luto ombolo kagidwaro ni Gachagua owe bedo kata owe mako lemo mar jalup jatend piny Kenya pachoka ka jood bura 44 kende emane osiro Gachagua ka koro gidwar ni Gachagua odhi dala. Magi duto nyiso nango nyaka sani koro wang'eyo ni banka od bura nosepuodho thicho oko Rigathi Gachagua. Twak makama ibo bedo ka dhi e Senate. Koro wenge duto nyaka sani koro menyo Senate mar neno ni gibo bedo ka ging'ado bura yo machalo nade kotudore kod wach thicho oko ya PC jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Kata kamano nyaka Ramogi Ajwang machiegni e chenro mar piny. To kan kenda antiere kae gi Cleophas. Nyaka Ramogi Ajwang machiegni e gima kone geno mara ni chiyo yo makare kamoro moro ma intie kendi lo chenro ni okinyi makawuono en moro marwa ni intiere kar kae kono ni chiyo yo machal nade to gik motimore otieno manyoro ka odiochieng' ma mangema odiochieng' manyoro are saa 3:30 mar okinyi nyaka saa 3:30 mar otieno. Gigo mano timore nyaka Ramogi Ajwang in gi paro mane kod weche manyien mabedo aikone odiochieng' makawuono kamano bende twak modhi bedo godo okinyi makawuono bedo kod okanyaka giko anyinga Cleophas Oluoch de kisumo kanya kwaro mokio nyaka sango to kaka nigi Joyce oyawre Nya Cleophas ichio nade chiyo makare manai amba chiyo makare wagoni Nyasaye erokamano chako miyo wangima manono. Wanyalo wacho ni odiochieng' manyoro ne en odiochieng' marabora ahinya kochakore okinyi nyaka gotieno wenge duto ne ng'iyo od bura mamalo. To nyalo wacho ni od bura mamalo wantiere kod wang'eni nitiere duond bucha ariyo madongo e od bura mamalo mar UDA kachiel kod ODM. Nyalo bedo ni giduto ne gi whip joggi mondo thich oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Ne waneno kanyo jotelo mag kweth ariyogo manok kod kweth mathoth e od bura giduto ka ne giloso nyoro ka gichiwo chung' margi kata mar duond bura ma gichung'ne ka gintiere e od bura kacha. Kendo en kwan moro mane obwogo jood bura mamoko mantiere jogo mathoth e od bura to bende gibalo giwegi kanyo gisepogore nitie jogo mane siro Gachagua gi jogo mane ok sira chenro no mano mar thiche oko. To duogo yangore ni kwan jood bura mane nitiere e od bura nyoro ni nyalo pim mana gi kinde mane gichame muma manyiso ni moko ok bed gi e od bura kacha to bende nyoro nitie jogo mane onge e od bura podi. Nitie achiel mano go ombulu mano wacho neno kochung' en ok ogo ombulu mar thicho oko Gachagua kata mar sire mondo mi odong'e e apis. Mago kod mathoth ang'eni nitie odiochieng' makawuono to nyoro oganda jo Kenya oneno gima od bura nyalo timo ka dipone gimakore kumoro achiel. Teko mane gitiyo godo odiochieng' manyoro kata bedo kumoro achiel chaka ginyakete timo gik moko bende machiegni kod ngima dhano ahinya nikech giwacho ni thicho oko Gachagua dimiyo oganda mamoko thuolo bende mago magiro dongruok e kor gwenge mopogore. Bende mano gimoro mane jopiny dwaro ahinya ang'eni mana twak midhi bedo godo kawuono e twak mokwongo. Nyaka Ramogi Ajwang ka Joyce bedo kae kokelonwa twak mano mar golo Gachagua e apis ka koro sethiche oko gin kanye modhi bede kata ka oluwogi achiel kachiel mano twak mabiro ni kawono e rupiny mano saa 1 nyaka saa 2 mar okinyi. To motelo ne mano ina mono mianga donjo ka kod weche manyien mano masani nyaka saa 12:30 kaito bang'e nonro ma gazet kawuono be oritende gazet anno maka gin weche mag impeachment anno ka Daily Nation okete kae ni how Gachagua was cornered. Odiochieng' manyoro adira Cleophas e kinde mane Gachagua ochopo e od bura kacha mar mondo mi en bendo ler korka kore. Aneno ka nitiere clips moko ma ogolo wacho ni ero jatend piny Kenya William Ruto e kinde mane en jalup jatend piny Kenya nitiere weche manowacho kendo chako golo clip kacha clip tugo to penjore ni ang'o momiyo en nok thiche oko e apisi. Penjo ni bende mane en gima kare mar mondo mi otim kose nego bed no dhia kacha to jitetea ki en wach ni anto asebedo katimo kama asebedo katimo nikech kama mor mondo mi oresre ok ni koro pimo gi gik manosekalo chien nikech kinde mang'eny ang'eni gik mosekalo onge ng'ama jathoro wuoye gik matimore sani eming'eyo ema koro nomiyo jod bura kata bedo ni noseloso kamano chiwo nyaka akiana wach ni gin evidence mane nitiere godo pod nothiche oko odiochieng' manyoro. Joyce bisega winjo sigana moro ka in e klas to japuonj opuonji to japuonj ni mana kodi e klas kacha to wacho ni ati japuonj Otieno dhiro wiya to wacho ni ok aneno to Otieno chak dhiro wiyi to wacho ni donge koro kodhiro wiya ne ok aneno ang'iyo kucho ni to koro dong gima timo ni koro ber ni timo ang'o ni goye ni mitimo to koro rach nikech mokwongo cha nokone machielo nokone in koro ibiro gi script mari. Jatend piny Kenya masani William Ruto noseyo obila tendo obila e sirkal mano machon kendo nowuoyo kuomgi iwacho ni marach ahinya gima Gachagua ne wacho odiochieng' manyoro en osomo mana kuom jatende wacho ni gigi gin gik manosetim chon ng'ama nokokawo okenge kinde ka sane ma koro koka obiro embo yie ni gik motimo gi richo to nitie ng'ama nosetimo gi maricho mbele ne to koro ng'ama notimo maricho mbele ne mage ok none mage makoro inen otek aya ng'wech koro chomo Senate nyaka Ramogi Ajwang ma kama Senate dhi kawo thuolo mara
ndalo 7 mar twak ewi weche makamagi bende ka girango bura ka bura mano donjne godo ketho ka ketho kuom gi 11 duto mondo mi orang ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende nigi bura moro ma otegno manyalo miyo odong' e apis kaka jalup jatend piny Kenya. To kuom Senate kata kochopo gidhi dwaro mana kwan senators maromo 45 mano ka irango kwan senators duto maromo 67 kuom gi gidhi bedo kacha mana 45 madhi yudo thuolo mano makowacho ni dhi dala to adieri obiro dhi dala kata obo dhi e doho mar mondo miyo okwedi nikech wacho ni koro kochopo e Senate kata ma koro osewach ni obedo impeached Senate kata dhi bedo ka owacho ni o stand impeached koro en ma koro nigi thuolo mare mar wuok mondo miyo dhi e doho mondo chak luwo chenro mopogore opogore doho mamalo dhi e doho mar appeal ka ng'wech nyachopo nyaka e doho maduong' mogik kata Supreme Court en gimoro morito neno ni dhi e yo machal nade. Nosekwedo wach moro ni odhi gwetao wacho ni odhi kedo nyaka dakika mogik. Nyakwara Mugia Juang mane wach mabobedo kwa twak mokwongo kiyima kawuono. Bang'e odiochieng' makawuono en chieng' tich adek ibobedo ka iyudo chenro mar tedo gi chiemo. Bang'e to e mbaka e chenro mar mbako romo ibobedo ka itayo kod Cleophas Oluocha. Wang'eyo ni wantiere kod jakom manyien mano mar duol mar governors ma en governor e county ma Wajir mano Ahmed Abdullahi. Nyaka sani yiero makamano ni timore chieng' wuok tich. To bende jopiny ong'eyo kaka duol mar governors osebedo ka konyogi kose jopiny ong'eyo ng'ani nitiere ga COG kata Council of Governors to gikia gimonego bed ni gitimo. To kanyo bende ka iseyo gi ahinya kuom ni gibedo mana gi 100 kende motelo ne komiti moro achiel mano mochung' e weche mag ohala mano Wavinya Ndeti governor ma Machakos governors ginadi mamine mantiere kacha iduolo mano nikech kata e kinde mag yiero manotimore chieng' wuok tich Cleophas governors mamine no panjo bo wuok oko kalore ni onge lemo moro amora mane giyudo bed mar jakom kata mar jalupne wang'ne no bayogi mano miyogi akena wach no miyogi lit moro kaka governors mamine kata kamano ne gidoki ma wach ni gi mana winjruok winjruok kare ng'ama dhi tiyo thuolo mar higa achiel mabiro mondo nene udhi tayo duol mar governors yo machalare ka nang'wa penjo jalonye weche mag dongruok kata jal mochung' ne kacha weche mag rango telo makare mano weche mag telo Kevin Osido kachiel kod ka Steve Juma jalonye weche mag tudruok ang'wa bed kod kachiel mondo winjane ni lemoni to gin ber mane mapono nokelne ga oganda wa obiro kod twak makamano sadek nyaka ngorom saa 5 to kauno bende od bura dhi nyime kod chenro gi mopogore opogore mag loso chike kod twak mamoko ng'eni ka ngimulo weche moko machiegni nyaka kod ngima japiny wanyayudo thuolo mar kawo gene achiel kachiel kama gintie to Nyakwara Mugia Juang mane paro madhi bedo kar ka chako ndiko sani nyaka giko mar chenro gi duto imiwa paro mari kotenore kod twak madhi bedo ka SMS line oyaw en 3 ka wantiere mbui moro mar Facebook live kama wantiere bende mbui mar YouTube yudo wakacha Ramogi TV Kenya e mbui mar X bende tudi kodwa yudo wakacha Ramogi TV KE e mbui ga duto te yudo wakacha Cleophas Oluocha. Nyakwara Mugia Juang an bende tudri kod e Facebook page mara yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_ machiegni nikech ma en ropiny mokwongo wayud thond weche highlights only. machiegni Nyakwara Mugia Juang e wich manyien okinyi makawuono e chenro mar pinyinga Cleophas Oluocha e Kisumu Kanyakwar ma Ukeu Nyakach Sango. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne okawo thuolo mar seche 2 mano ka otemo luoko nyinge e wi weche ma itude godo kendo ma omiyo jod bura ogoyo ombulu mar thiche oko e apisi. Gachagua owacho ni en oko jamibadhi kendo pok odhi ataro gi katiba ma pacho kae. Bende okwedo weche matude gi tiyo tiyo e yora kwede mago mag dhoudi. I'm sorry, Mr. Speaker, if the House took it that I say the House is a theater of the absurd. I was talking about this specific charge of undermining devolution by holding meetings to fight alcohol to be discussed in this House. That to me is what I thought
that moment, if it's 5 minutes or 10 minutes, that will be the theater of the absurd. President William Ruto, my boss, and I have been calling out senior government officials when they fall short of expectations. The Director General of the National Intelligence Service is no exception. He's not above the law. He's accountable to the people of Kenya for his performance. And I have had an argument that we should not call out those in the security sector. I would like you to play the next video. We have the most incompetent Inspector General of Police, I think, in the world. The most incompetent in the whole world. His incompetence may not necessarily play out when things are working, but when things get to a head and you need some decisions to be made, I can tell you for sure, the gentleman we have as an IG cannot make any decision. Honorable members, that was President William Ruto as Deputy President criticizing IG Mutiabai, DCI Kinoti. Rigathi Gachagua has learned his job from his boss. In accordance with Article 2 of the Power Sharing Agreement, ANC at Fort Kenya would have a 30% share is a word, of the national government positions. This drives my utterances about shareholding. It is embedded in all these agreements. I want to confirm that I have tremendous respect for Kenyan women, and I have never disrespected them. What has happened is that as politicians, there is always propaganda to undermine somebody. I call upon anybody with evidence that I've ever disrespected that person to come out and provide that evidence. I'm not involved in procurement processes of my office, whether directly or indirectly. I would also like to state that I do not know the company, AgroPric Investments Limited, which undertook the renovations. I do not know the directors and the company. I did not participate in the tendering or supervising of the same. Over of the motion has listed that 22 companies associated with me and has alleged that they have been used to massively launder money and conceal proceeds of crime, corruption, and benefit from influence peddling. I have carefully gone through the motion and I have not seen any evidence to support or prove the allegations therein. It is not clear to me how to respond without having seen any evidence incriminating the companies. Twak mar golo apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne omedo chwako iye kokalo kanyo e twak manopedhi kod jaod bura ma Kibwezi West Mwengi Mutuse ne okwongo olero ne od bura ketho 11 ma itudo godo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mano makuchung' motegno ni jatelono owinjore othich oko e apisi. It is our allegation that on numerous occasions in the last 2 years, the Deputy President has used divisive language. He has described the Kenya government as a company. He has described the Kenya government as a shareholding company, where it is only the shareholders of the company who should benefit. And it is our contestation that that particular shareholding language contradicts and contravenes and violates all the provisions of the Constitution that I have highlighted above. Mr. Speaker, the Constitution does require, even at the preamble, recognizes that Kenya is a multi-ethnic society. We have about 45 ethnic groups in this country, big and small. And all of them are recognized by our Constitution, and all of them need to enjoy their equal rights. And the Deputy President has consistently told Kenyans in several places of this country that some will benefit from government and others will not benefit from government. Honorable members, this man called Rigathi Gachagua has already said that the members of parliament in Mount Kenya are either Tugunia, I don't know what that means, or our collaborators.
and that he will take them home. He has already said that where I come from, we deserve no development in Ukambani. He has said that the people of Nyanza deserve no development. He has said that the people of Western deserve no development nor appointments from the government. He has said that the people of the coast deserve no development from the government. He has said that the people of Northeastern deserve no development from the government. Those are the people you represent. Those are the people you represent. As you rise up to vote, please have the best interest of your people at heart. I urge you, honorable members, as one of your colleagues. I urge you, honorable members, as one of your colleagues. When this motion is finally put to vote, please vote to impeach Rigathi Gachagua. Jatend kweth mathoth Kimani Ichung'wah kod jatend kweth manok Junet Mohamed bende ne yudo thuolo mar kwedo weche manowachi kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mane temo luoko nyinge e od bura. Jotelogo owacho ni Gachagua ne ochiwo neno nokochiwo neno moromo luoko nyinge ewi weche mag mibadhi mamiene kod ketho ma osemiene mano e twak mano mar thiche okodish Manyoro. Ranyisi en wach mwandu mage mago ma owacho ni ne oyudo e yor mibadhi. I am here to do what is right, not just for the people of Mount Kenya. I am here to do what is right for the greater good of the Republic of Kenya, Honorable Speaker. And that is why I rise to support this impeachment motion, Honorable Speaker. That Rigathi Gachagua has violated not one, but over 8 provisions of our Constitution, which I agree with Honorable Mutuse. And for that reason, Rigathi Gachagua ought and must be impeached today. Behind the veneer of humility that Kenyans saw on national TVs on Sunday, pretending to apologize, is a dark face of violence. Is a dark face, Honorable Speaker, that is a great danger to our nationhood, a great danger to the unity of our republic, Honorable Speaker. The DP, since he assumed office, we have witnessed nothing but abuse of power, discrimination against communities, insubordination, disregard for the 2 levels of government, corruption, bullying, and many other actions that undermine the rule of law, Mr. Speaker. Honorable Speaker, in supporting the removal of the Deputy President from office, Jodbura ne oyudo thuolo mano mar chiwo pachgi e wi twak mar thicho oko Rigathi Gachagua ka mago mane dwaro ni odhi pacho ne ochwako i twak kendo jiwo jowetegi kod jo-Kenya gima omiyo jatelono ok owinjore gi apis mare. Thothgi osewo Gachagua kuom yo manyo wuok godo oko kendo lero mano nyocha motelo ne chopo e od bura odiochieng' Manyoro. Regarding 600 million that his son under 30 years was able to acquire. And he says, without tabling any evidence, that it was acquired from a bank. But he admits, Mr. Speaker, more importantly, 2 things. One, that the property in issue was government property irregularly acquired without the usual procurement processes. He also admits, Mr. Speaker, that the son was able to be given a moratorium of 1 year not to pay anything while enjoying the proceeds. And the DP thinks there's nothing wrong with that. It is for good reason that the anti-corruption laws in this country do not limit themselves to the individual. Ni msaidizi mkuu wa rais katika serikali, na msaidizi mkuu pia atakuwa ni naibu katika zile kazi ambazo rais anazifanya. Lakini je, vitendo vyake vimeonyesha mambo hayo? Vitendo vimeonyesha ya kwamba yeye si msaidizi. It disturbs me so greatly when the deputy president is at the forefront demeaning women in leadership, particularly those he perceives his enemies. He has no respect for women whatsoever. The Deputy President accused the Director General of NIS
of providing faulty intelligence and firing some senior officers. As a state officer, and most importantly, as a member of the National Security Council, under Article 240, the members of the National Security Council, at Clause 2B, the Deputy President is a member. He then cannot discuss intelligence briefs that come to his knowledge during the proceedings of the National Security Council. Moko kuom jod bura to nyodok ne Gachagua ewi seyo ma itude godo. Jod bura makamago wacho ne Gachagua iluaro mana eyor ilawruok kode eyor siasa. Honorable Kajiang in order to say that there is a mentality that the Deputy President has a mentality to eat. Does he have any gadget to measure mentality? We don't, as a House, go for what I'll call mob justice mentality, and at the end of the day, the other stages, we lose it. Kama chelo nyakula mwagajwang kane pod tuak kata kane poka tuak mano mara pedho neno mano mara thicho ko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e apisi ochakore od bura report mano mara kao pach jopiny oyango ni ng'ikruok nitiere kwan mar jopiny manyocha okao mano kinde mokalo. Report no nyiso ni jo Kenya moingo atamalo 1,100 kata moyo 1,100 osiro paro makamano. Kamano Ramogi 69,195 kod abich to kwedo paro makamano bende motegno ne nitiere. Kata kamano jatenda kweth mathoth kod mano manok e od bura kod nyawadgi manok bende nolero kanyo chenro to kagikoni nyota chenro makamano e yo makare kaluwore kod chik. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kaka yore to mapio kod lai midwaro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua ya PC. Kasoro moko yangore lipot mane opedhi e od bura motel network mar thicho oko Gachagua. Kasoro mokwongo ne onene kar chung' od bura ma Keyo South kamata malo 162.9 mag jodak makuro nyosiro parono. Kata kamano e kwan mar andika mar jok manyo wuok gin 43 to manyosiro parono gin 70 ka ji adek nyokwedo parono. Kata kamano atamalo makundi chung' ute buche moko nyonyono 100 mar thicho oko Gachagua moting'o Dadaab, Fafi, Kirinyaga, Magarini, Mandera, Kanyakla kod Mogotio. Through the public participation that we did on Friday and Saturday, it was overwhelming that Kenyans were in approval of the motion, and therefore we must respect their position. Based on all that, over 200,000 responses were received, of which 65.1% supported the motion, while 33.81% opposed the motion, and 1.09% offered neutral or other alternative views. E kar chung' od bura ma Gatundu North nyosiro lwedo parono kod atamalo 96 to Kasipul atamalo 97.4 ka kar chung' od bura ma Kikuyu kama jatend kweth mathoth Kimani Ichung'wa wuokie nyochung' kod atamalo 92. Kisumu Central nyone kod atamalo 98. Likoni manyone kod atamalo 99.27 e lipodno. Magi keto kwano mag jok masiro pach thicho oko Gachagua e chopo ji 116,269. Magi duto mag ji manyo wuok oko mar thicho oko Gachagua machopo ji 186,816. An agency by the name TIFA has come up with an opinion polling which again has indicated that Kenyans are in favor of the motion. Kunde chung' ute buche manyo nyiso chung' kod Gachagua uting'o Madhira kod kunde mamoko makelo kwan mag jok masire chopo 5,463 mena atamalo 97.59. E kar chung' od bura ma Mukurweni nyokwedo parono kod atamalo 97.5. Githunguri atamalo 95.62. Magi duto yudore oko mar Mount Kenya
Embakasi Central kod atamalo 72 to Embakasi North moyudore kod atamalo 86. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakoro mag jwang' mano ripot mokelo kanyo kod Walter Nyambaga. Warang'ane kama chielo kuma iyudo ni migawo mar somo kanyakla gi jokanyo e sekta mar somo yawa yanga chenro mabiro chiwo chiemo ne jopuonjre sikunde e piny Kenya mangima motelo ne romo mano mabiro kelo kanyakla jotend migepe mago mag somo e piny Kenya mangima mibiro bagi pacho kata piny mangima mibiro bagi pacho kae mano mar yudo yore mag jiwo chenro makamago e sikunde. Jagoro mongirore migawo mar somo Belio Kipsang olero ni chenro no biro neno ni jopuonjre odhi mbele gi somo e yo makare. Olero ni piny owacho osemedo omenda mano mar chiwo chiemo nyaka $6 billion e iko omenda ni. Lidia Okeo nigi lero. En chenro mano chake yanga log tich mar KICD e kaunti ma Nairobi. Chenro mano tele gi jagoro mongiore migawo mar somo Dr. Belio Kipsang magato neno ni jopuonjre manie skunde e piny mangima oyudo chiemo e skunde. Kipsang lero ni chenro no geto neno ni nyithindo duto koriwo koda kamago maya familia ma yuto gini piny oyudo thuolo marom mar somo kendo kech okokelnegi ng'ikruok moro amora. Kenya has been known to be a lead in issue school meals, as you had said the other side, is that this has been running since 1980, and it has successfully supported so many young people to, one, as a pull factor to go to school and therefore increased access. 2 is retention, and 3 is that it's been possible for these children to concentrate in their learning. Opo piny owacho kuom medo omenda mar chiemo e skunde kaoya $3 billion e hik omenda 2021-2022 nyaka $6 billion e hik omenda 2023-2024 gino manyaka sani miyo jopuonjre maromo 2.6 yudo chiemo e skunde. Between 2021-2022 financial year and 2023-2024 financial year, this government has tripled the school feeding program. We are able to feed 2.6 million children on the 185 days that they are in school. Gigeto bagoromo mabiro kelo kanyakla jotend migepe mag somo e piny mangima e kind tarik 28 kod tarik 29 dweni mabiro neno ni ochiw chiemo ne jopuonjre ka chenro no biro neno ni oti gi yore mag tedo mabiro konyo e reso alwora kod kor lwasi. We are looking forward to the meeting that we shall have on 28 and 29 of October, where we shall bring ministers from across the globe in this particular school meals coalition meeting. We are now moving from the traditional ways in which we prepare this food into climate smart ways in which we cook. Chenro no bende biro geto loso chiro ne cham ma ipidho gi jopur ma pachoka kowacho ni skunde biro ng'iewo chiemo ir jopur kaka yor chiwo ne gisir. Olero ne piny owacho oseketo ikruok makare mabiro neno ni jopuonjre mawuok e grade mar 8 kadhi e grade mar 9 ok obedo gi ng'ikruok moro amora. We are going to focus more on what we call homegrown school meals program, where we aggregate food from the farmers into a central place and then buy this particular food for the farmer. So it will be both an economic empowerment to the local communities. Lidia Okeo, Ramogi TV. Nyakoro mojongi kanyo makelo giko magwech manyeno kinyi makono Joyce Oduor donjo koda gazete rokono kupikete karkaen sa 12:30 ma okinyi makawuona kelo wech manyien nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo kwar mokio nyaka sango kete manaka. Little babies are such joy to every home. Na sasa, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the sweet baby package from Quickmart.
Winnie's Toto Afia 1 kg, 270 down to 250. Nipnap Baby Diaper Junior size 5, 999 down to 799. Toto Baby Wipes 140 down to 112. Dove Baby Lotion 755 down to 378. Dove Baby Soap 75 grams 225 down to 113. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package kwa Citizen Duka utalipa only 1,691, meaning utasave 748 shillings. Piga *487*5# na ulipia saizi. Ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukwambia you can go to any Citizen Duka counter katika Quickmart supermarket yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Sulipia saizi ndio enjoy discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka, home of discount. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo hala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kick by. The festive season is more than a holiday. It's a time for family, joy, laughter, and creating memories that last a lifetime. What are your plans for this festive season? Whether you're dreaming of spending your holiday on white sandy beaches, on safari in the wild, or escaping to international destinations, View Travel has the perfect festive holiday planned for you. With our Lipa Pole Pole payment option, book your dream festive holiday now and pay in flexible installments. Mapema ndio best. Spots are filling up fast. Enjoy 4 days in Mombasa from 53,400 Kenya shillings, 5 days in Zanzibar from $806 and 5 days in Cape Town from $1,617 per person sharing basis. Make your holiday season one to remember. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Runway iko so clear. Mapilots wanaendelea kuhit high multipliers na kujiumusha na shabiki Aviator. Victoria Mwangi, I'm a home baker from Buruburu. I played the Aviator and I hit the highest multiplier. So I've tasted the win on Shabiki and I'm definitely going to play some more because now I'm aiming for the millions. Jiumusha na shabiki Aviator. Hit the highest multiplier. Shinda 50k kila siku na 350k kila wiki. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka giketeratil, familia koda tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this
This nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magi kale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Oyawre Ramogi Juang kendo machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono antiere kae kod Hansel Oyango mar mondo mi wanonni kata walidni gigo mantiere gazet okinyi makawuono ka gazede duto mano Daily Nation kachiel kod The Standard weche magimiyo pek okinyi makawuono tudore kod thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ka odiochieng' manyoro jod bura 281 noluto ombulu ka gisiro dwaro mar golo e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ka jod bura 44 ema koro ne siro Gachagua giwacho ni oyo Gachagua okonego bedni igolo e apisi kaka jalup jatend piny Kenya mago duto Ramogi Juang wabobedo ka wanono ni e gazet okinyi makawuono. Yawre Hansel ichiw nade okinyi makawuono? Yawre Joyce erokamano ruoth orita asechopo ka nyoro nyatemo keto bok mopogore opogore ka be mondo abia yang ne jopiny kaka otende natimo ayudo ka onge kata mana kibandaski rawacho na bia mondo non gazette ka Gachagua nyobedo Conrad ka ma Daily Nation osekete ka ni both Daily Nation gi The Standard ka wacho mana wach impeachment. Daily Nation wacho ni Gachagua was cornered. E wiye kanyo Daily Nation kendo nigi wach mag modhi mag chedo ma wachre ni jo Kenya ose lose 6.6 billion scam machielo makoro liekore ka ni nitiere scam moro ka be mosebedo nitiere jo ng'ad bura moko auchiel mane jatend piny machon Uhuru Kenyatta ok nomiyo tich kaka orak kaka nonego otim makoro negi donjo ne sirikal makoro jo Kenya kanyo bende dhi lalo milionde mang'eny gi weche mamoko mag thieth. Aneno kanika wan gi Standard ka wan gi weche mag airport pod wacha Daniel chalo iluongo nango chalo thoth koso chalo kuodo ma kata dhiang' to pod omoke e wich. Koro magi gik mwadwa ng'iyo ka mondo ane kaka bro bedo walidho na nyikwa Ramogi. Ramogi Juang mana kaka isewinjo mage weche mag gazeti okinyi makawuono miyo pek. Kata kamano adwa ni wachak kod gazet ma Daily Nation okinyi makawuono mana kaka isewacho gazet ma Daily Nation omiyo pek weche mopogore opogore waneno ka weche go mag oil scam manyaka sani koro iwacho kae ne omenda maderom bilion 6.6 ne olala wach ma kamano nitiere it gazet mar 11 wach mantiere it gazet mogik kamano mar gazet ne ma Daily Nation en kaka omenda mano maderom milion 126 notigodo mar mondo mi ochul godo jong'ad buche auchiel mane jatend piny Kenya mano mar 4 Uhuru Kenyatta nokondiko e apisi. Kata kamano wang'e ni William Ruto ne ondiko gi tich tok kano osechamo muma. Kata kamano Ansel ang'e ni wach maduong' ma jo Kenya ng'iyo odiochieng' makawuono en kaka Gachagua odiochieng' manyoro no thiche oko kod od bura nong'ado ni gibro bedo ka githicha nong'ado mar thiche oko e apisi kaka jalup jatend piny Kenya. Daily Nation ondike kae ni how Gachagua was cornered. Nyaka sani koro nitiere weche mopogore opogore ma bende gindiko kanyo kotudore kod kaka no thiche oko e apisi. Kata kamano adwa ni wadhi it gazet mar 2 mano mar gazet ni ma Daily Nation. It gazet mar 2 kae wang'e ni e kinde mane Gachagua ochopo e nyim od bura odiochieng' manyoro Hansel notemo matek mar mondo mi oresre kowuok e gino makoro nomake mano ma wach mar thiche oko e apisi. Odiochieng' manyoro ne waneno nyaka nitiere clips moko mane oketo clips makamago ne gin mar jatend piny Kenya masani William Ruto e kinde mane en jalup jatend piny
Gachagua ne seye ni nitiere weche manowacho. Nyaka sani koro wacho ka ni Ruto bende ne attack Inspector General mar obila kaachiel kod DCI e kinde mane en jalup jatend piny Kenya. Ang'o momiyo en nokothiche oko e apisi. En makoro penjore na ang'o momiyo en makoro midhiero makamagi kwaka. Seche moko nyalo bedo no penjore ni be en fair adiera. Otiyo gi tam moro kanyo ni I am learning from my boss. Boss ne sani wang'ene en William Ruto. Gigo mane William Ruto timo chien ema imbe koro timo sani. Kisungu be samo dendo gani history repeat itself nikech ne waneno ka kinde ng'anyo cha jalup jatend piny ma Kenya ka no criticize jo police gi jotend police mopogore opogore gi intelligence ma Kenya ka ma nowacho ni jogo ema no fail miyo jatend piny right information timely kod right information makoro magi man en noneno ka jogo nenigi ketho neneno ka ne girem tiyo tijgi emomiyo ng'anyo nochopo kuma nochope no. Kata kamano to kaka isewacho ne waneno nyoro kanyo golo video mopogore opogore nyen go bok be mopogore opogore manye otemo ji defend godo ko owacho ni en oluwo mana footsteps mag jatende noneno kinde mane ene tie Uhuru Kenyatta ene bo Uhuru Kenyatta embe no criticize kata mana police kende kata mana jofwambo ne gi criticize Gachagua be ne waneno ka oluwa mane Gachagua nyote bedo the truthful man mosebedo ko wacho ni en truthful man. Kata kamano ingeni kosega terie nyimdo kata kiyali kata konyisi ni i provide evidence i provide reason momiyo ni timo ginieri defense okinya tiyo gi defense ni ngane be notimo dakne umake nikech koro ingeni ngane onge kanyo ngane okodonjne mane e debate manyenti ngane okodonjne kanyo makoro defense no paro ni mane momiyo nyoyudo ka bunge be nyoyudo ka defense ne nyene gi nyaw moro nikech onge kaka inyalo dhi wawach kana ni omaki gi kuo tiwacho ni ane makoro neno na jakuo wuod ng'ane charo daku sewache ni jakuo wuod ng'ane cha emopuonja kuo ineno wuod ng'ane no ibro mana deal godo bang'e in bi abil iwach ma ke chine mo omaki gi kuo no makoro magi gik manye jod bura opogore temo wacho kanyo nango ni defense moketo no en defense mawi kata kamano anaparo ni rema jalup jatend piny otemo ji defend but rema kumanya neno ni rem nyentie en number 1 ka in ga gi case lawyers kata mana jo monge chik advice iga nango ni sani kiki make public statements ewi case ni normally oken gima advisable ka in gi case to make public addresses to make public appearances kilos ewi wach don nikech waseneno kosetimo interviews ariyo mopogore opogore mano kowe nyoro makoro kanyo kendo nyiyude gono nango ni nitiere kaka nyoji contradict nitiere interview nyowacho ni yawuote no acquire hotel sirikal kendo koro kanyi penje od bura to wacho nango ni yawuote ok no acquire hotel no makoro kanyo mage gik manye jo od bura nyoyudo ketho nyoyudo ko oji contradict makoro gima anawacho ni kata police ko makiga koneno kata mane sinema opogore opogore ginyisi ni gimi wacho no inyalo tigo de do against koro aneno ka lawyers ne be no rem advice lawyers ne gi advisors mage sama kama ok the right time to koro lawyers ge no ko advice yo makare to parni nyaka sani nitire okinde 21 makoro sechunge tok Gachagua giwacho ni gibro bedo ka gichunge tok Gachagua gi defende mar mondo miki thiche oko ya pisi nyalo bedo ni seche moko ne gi advice to ene moko winjo advice ko sango matimore nikech adira kata kingiyo grounds ko nyalo mana ngiyo moko kum grounds ma koro nomiyo othich oko ya pisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyaka sani koro ang'eni nitiere grounds moko wanyalo mana dhi it gazette mar adek
mano mar gazedni mar Daily Nation. It gazet mar adek kanyo ema neno ko ket grounds for removal of DP. To gin grounds 11 mano odiochieng' manyoro an korka kora kar mondo mi Gachagua ne wuogo oko gi clips mago mag jalup jatend piny Kenya. Mano mar jatend piny Kenya masani e kinde mane en jalup jatend piny Kenya. Nonego bed no ojitetea kaluwore kod grounds makamagi makoro makne ni mane momiyo seche moko jod bura dino neno ni ero ojitetea makare we koro wane ka wanyalo ng'uono ne kata oyo. Kata kamano odiochieng' manyoro ka niwinjo magi grounds makoro thiche godo oko e apisi. Kata kamano e kinde mano chopo kacha en koro videos mag Ruto e kinde mane Ruto ne en jalup jatend piny Kenya makoro no wuodh achiel bang' moro mar mondo mi one ni anto gini ok timna e yo makare. Ruto be notimo kama ang'o momiyo ane makoro mara ochopo e od bura ni thicha oko e apisi. Mane e nyau manye defense nye ningo nikech en kar mondo nyo focus e case ne makoro akiani maeri o set up case no for the next stage koso nango nikech samoro be ni jitimo mano mondo set up case no for the next stage nikech oseng'e ni possibly impeachment mare dhi bedo successful kata ko dhi do nikech do cha be no segwarorego Senate cha be no segwarorego ni en gi weche gi Senate kocha cha makoro ok en gi chira ahinya ni kuonde gi onyalo kale but nyalo bedo ni otimo kama intentionally mondo set up lweny for the next stage. Wacho nango ni ka be no ogol Rigathi Gachagua ketho mopogore moket ka gross violation ni ka wan gi serious reasons miwacho ni no commit crime mag leadership gi integrity ni ka gross misconduct insubordination be nyoket ne kanyo de bed ni magi the same accusations minyalo tigo godo jatend piny Kenya masani nikech kanyo golo video ko nyiso kaka jatend piny masani ne kwedo police ne kwedo media bende no kwedo DCI to emo wacho ni magi momiyo gole to appointments mag serikal besani ndiere kaki wacho nango ni jatend piny omiya jo kabinde mago nyalo bedo ground mitiyo godo in the future matina ni otemo set up kata mana the public mondo timango mondo oneni ngani kosegol Gachagua the next person monego gol en jatend piny mane aneno ka mane play ne kanyo adwaro ni ka gidhi to gidhi gite kufa gari kufa dereva koro mane kufa dereva kufa makanga sorry koro but nya yie gi mili Odhiambo manye wacho nango ni en koso moneno ka gima mistake moneno ka Gachagua nyotimo en wach ma koso tame the tongue kata wacho nango koso umodhogi koso welosa ahinya mane mistake manye Gachagua timo nikech kata mana manye ochiwo report e media gik manye wacho kiwinjo gin gik ma the same things manye nyotigo against him nikech kisechunge e mbele media kata sami wacho ngeni onge kaka nyalo rikando onge kaka nyalo dhi rucho video no koro videos go moko be nyiso e bunge kanyo ero koro emo mi wacho ni unless ka gino oneno ni we were set up lweny for the next stage it was a wrong move but ken moneno ni we are set gini up for the next stage mondo jatend piny bende oneni ngani be embo oromo dhi dala koro mano maybe mane play ma en godo kae to kapo dwantiere weche motudore kod thicho oko ya PC jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua adwa ni wadhi it gazet mar ang'wen mano mar gazedni mar Daily Nation. It gazet mar ang'wen kanyo bende Rigathi Gachagua jalup jatend piny Kenya e kinde mano loso nitiere weche mago mag shareholding ma bende en achiel kuom gigo ma iseye godo kalure ni toka no sedonje apisi no wacho ni sirikal ni en sirikal no mar shares makoro wacho ni kila ng'ato ka ng'ato nitiere kod shares mage kata kamano Hansel bende ne waneno wacho ni wach ni mar shares en gino momako jo Kenya kwanza te nyaka sani koro noseyo mano Moses Wetangula Mudavadi ka achiel kod mano speaker mar Senate mano Amason Kingi ka koro wacho ni gin bende gintiere kod shares ka bende piny kaneno ka nitiere atamalo 30 mano mar shares miwacho ni nosing iwacho kayo ni atamalo 30 mano mar government positions kata ne lemo mag sirikal no sing ni biro bedo ka dhine duon bura mano mar Amani National Congress ka achiel kod Ford Kenya
to magi duto ne biro kane gikelo atamalo 70 mago mbulu e kinde yiero mar higa mar 2022. Kata kamano niwinjo ka Gachagua wacho ni nok gideliver 70% mar votes. Kata kamano share margi mar 30% to nomigi. Mane momiyo nowacho ni egi momiyo nawuok oko mar mondo mi awach weche gi mag shares e lela. Nikech wacho ni jogo manochung' kodwa e jogo mabro bedo kayuto. Kata kamano osewach ni en jatend piny, jalup jatend piny Kenya, onego bed noriwo wi jo Kenya, moko onego bed nowacho weche mag shares, manyalo bedo ni kela kweda ma ok ni kare. Mane koro shida mantiere kan nikech weche mag shares kaka anane kinde manochung' kolose wi shares no otango Kenya kaka kambi iwinjo to nya winjo kata mane od bura kata nyawacho nango ni kambi ok ndike under the act mindike kamilongo ni Companies Act ok ndike act ma constitution oyango godo jo tribes opogore ndike under Companies Act makoro kanyo oseyango ni Kenya en chalo kambi mateni koro nyose kwedo nyose nyiso nango ne akweda moro nitiere e chunye kanyo ma oneno ma oken kata mano ken nitiere ndalo moko beno chung ko wacho nango ni resources mang'eny onego dhi ne kuonde machiwo omenda mang'eny molo kuonde moko mano beno kelo liet Kenya kaeri wachas ma party manyo wacho no en adiero wacho ni 30% nonego beni dhi ne ANC gi Ford Kenya mano ma deal ne nango ni gikelo 70% ma votes mago ma jo Western Kenya mano already ineno ka kanyo nitiere akweda moro kendo mawacho nango ni 30% mane iwacho no nonego beni koro 30% dhi ne jo kanye koro gima jo Kenya penjo ni ka koro gin ne gisepogo Kenya kamano ero to jodhok moko kuonde mane ok ne giyude kura kuonde mane gionge ji koro bedo nango kuonde go niwito oko mage gima koro ne miyo jo Kenya neno nango ni jalup jatend piny nyaka beni ni en ng'ato ma en jalno ma onindo kor dhok ne ahinya mano be nyo kwedi kiwacho nango ni wach ma winjruok mag parties ama parties form coalition mano en winjruok ma koro kisebedo jatend piny kata isebedo national leader mago gik ma koro kilose mago gik ma ulose ka une meeting ma chama okichung ki address the nation ni wacho ni Kenya chalo kambi ma shareholders mano be nyikwede wacho nango ni parties duto winjorega sama gidonje coalition winjo ni sama wairo telo lemoni the me party ni lemoni the me party lemoni the me party ni okomino ni lemoni dhine dhodni wacho ni Parties Act wacho nango ni okinyal loso form party kotenore gi dhok kotenore gi dini kotenore gi region kotenore gi gender nyaka ibed party kin gi party nyaka party nino bed gima riwo oganda kanyakla makoro parties gi teke ng'iyo to ni magi gin national parties oken ni koro en ANC kata en Ford Kenya ni koro ma rien ma jo malo to UDA ma jo Rift Valley gi ma jo Masawa to ODM en ma joluo to kata mani mano oke kako nego nene nikech chik wacho ni okinyal form party makela kweda makoro mane manyigo ego kendo kiparone nango ni kata mana parties mine ni losego chik oko yie ni lose wi parties go kamano chik oko oyango maler nango ni party nyaka bed party mariwo jo Kenya te omiyo kata mana party mane Gen Z ne temo register cha chik nodagi man ok ne register nango nikech party no the time Gen Z no osegolo millennials oko osegolo jodongo oko osegolo generation mabiro to nen mana kende matindo Gen Z kende koro mane manyigo godo kanyo Aya, it gazet mar abich kanyo bende podi mana weche motudore kod jalup jatend piny Kenya ang'eni kinde mang'eny kinde manoloso nowacho ni mtu asiguze mrema kata kama ni wacho kae ni koro jomlima sani koro nitiere koda wanyalo wacho ni gikia kuma koro gichung'e kaluwore ni nyaka sani koro wang'eni od bura mamalo sethichoko ya PC jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kata kamano sani koro wacho kae ni Mount Kenya options amid push to oust DP nikech wang'eni kapo ni bura makama odhi e Senate ba Senate bende opuodho thicho oko mar Gachagua kod od bura
nyaka sani koro Gachagua onyalo dhi orakre doho, koro warito gino ma doho bro timo. To kapo nothiche oko, jo Mount Kenya nyaka sani koro wacho ni gintiere kod options adek ma koro aneno ka koro ket kae. Option mokwongo ma bende aneno koket kae ni ginyalo ng'ado bura mar mondo mi gimed bedo kod jalup jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi gine kaka ginyalo loso tudruok moro makare kendo e yorego mag siasa. Kopogore kod mano, ginyalo ng'ado bura mar mondo mi koro giriwre kod jogo manitiere kweth mapingo piny owacho. Mano moting'o kweth mar Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa kata gavana e kaunti ma Trans Nzoia, mano George Natembeya. Ka kamano to koro gin bende koro giwuog oko kar kendgi giwach ni wan kaka jo Mount Kenya wantiere kod duond bura marwa ma koro wabo bedo kwarakore godo kendo wadhi godo nyake debe. To wang'e ni magi duto biro kalure kod pogruok ma bende osebedo kaneno kata mano neno e kind Gachagua kod mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ewi ng'ama en kingpin kata jaloso e lo jo Mount Kenya. Adira Mount Kenya to nwaseneno kobarore nikech nitiere jogo mane siro Kindiki, nitiere jogo mane siro Gachagua. Weche koro tek, got koro liel. Macho got choto semuoch chalo bor ma koro semuoch kanyo. Ma koro ma dhiri shape, okodhiri shape kata man okodhiri shape politics ma got kende, but odhiri shape national politics because other regions they learn from gimotimore ne Gachagua ni. Makoro everyone will want to avoid ng'ato ka ng'ato dhi dwaro neno nang'o ni mondo kik giyudre e midhiero moyudo Gachagua ni. Makoro Mount Kenya kato nigi options adek. Achiel en ni gibed gi Ruto but gi negotiate terms manyien. Ma achiel kuom terms manyien go en maybe okaw Kindiki kata okaw ja West machielo, ja West Mountain machielo. The second one en ni giwere gi Ruto gi form alliances. Ne waneno waseneno alliances mopogore opogore kose form ka waneno kaka Wamalwa gi Kalonzo chal ka gima osewere gi ODM kata pok giyango kamano. Martha Karua waneno ka noseketo andike noseoro barua ne Azimio ka gi seek withdrawal from Azimio coalition. Mago gin examples mag options mag gin go. Ginyalo amua ni Mount Kenya oriwre gi Kalonzo to oriwre gi party ma Wamalwa be ma ginyalo duoko Martha kendo e kwan no kendo. Option machielo podi time to pod nitie. Ginyalo kata mana pod riwre gi ODM. Ng'e wacho ni ok ginyalo riwre gi ODM. Nikech ODM be pod ni kanyo pod wacho ni gin ok gin e sirikal gi ne gichiwo mana jomoko on loan. Mar adek en ni gi low party gi gibed gi party gi giwuon ma ginyalo kendo ng'iyo godo options moko. Wang'e ni masaa kocha Jubilee nosebedo strong kata ka UDA no biro towards election more take over. Dibede ni ginyalo chiero ginyalo duoko mbii ma Jubilee ne nigodo. Koso party ma Martha na Kenya ema nyalo bedo gi mbii. Koso ginyalo bedo kanyakla nikech ne waseneno ka Limuru be ne giserado ma ne gin gi loso aina no. Ne giwacho nang'o ni gidwa tiyo kamoro achiel ka jo Mountain gidwa tiyo kamoro achiel mondo ka gi approach 2027 gi approach as a unit. Makoro mage options maneno ka gin go ma ginyalo ng'iyo. Weche to pod ni kama thoth. Wamalwa gini be ni ka pod wacho nang'o ni gin gitiyo gi kata jok manie parties manie sirikal go gitiyo go ng'at mok gitiyo go en mar Ruto kende. Mano bende ng'ato nyalo neno nang'o ni mae rien lieko nang'o ni ginyalo tiyo kata mana gi joma sawago mondo gine nang'o ni 2027 gibe gin gimbi. Nikech kaka ODM chal ka gima ntiere neno moro ma ineno ni ODM nyalo riwore gi UDA. Koro chal ka gima Azimio be nigi nyau moro sani nikech ODM ema wang'e ni e major party kanyo. Makoro ODM koriwore gi UDA matiende ni Azimio nyaka many other alliances. Koro magi options ma gin godo.
Aya, adwano wetenge weche motudore koda thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kalore ni gazedni ma Daily Nation omenye ahinya e it gazet mano kochakore it gazet mar 2 nyaka it gazet mar 10. Adwano dhi it gazet mar 11 mano mar gazedni ma Daily Nation kalore ni en achiel kuom weche mane gazedni ma Daily Nation bende omenyo e it gazet mokwongo Hansel kalore ni nyaka sani Kenya National Trading Corporation nyaka sani koro oseyango ni nitiere omenda mano maderoma bilion 6.6 mano lala ka mano modhi mago michamo e pacho kae. Nyaka sani koro iwacho kae ni nitiere omenda no mane olala e kinde mane itemo import kata winjruok mane gidonje bar mondo mi okel modhigo e pacho kae. Kata kamano wang'e ni weche gi mag modhi michamo e kinde mokalo chien Hansel nitiere kaka bende ni nitiere malingling moko mano tuch kotudore kod modhi michamo mana mapiyo piyo Hansel. Omenda moselal kato thoth 6.6 billion ni ka moselal. Ja Kenya nyaneno nango ni wawito 6.6 billion ka to subtal to kidhi to dialysis nyaka ichul 9,500 shillings per session ma sani koro chief iwacho ni ok cover dialysis. Kata kamano nye ntiere bura moro manyo ket gi Senate committee moro nyo puodh kanyo manye itayo gi senator ma Kajiado miluongo ni Seki Lenku makoro ene manyo tayo buran makoro general manager ma KNTC Purity Kimathi nyodhi nyimbura mochiwo reasons adek momiyo pesa makamano noweti. Achiel en nango exchange rate kinde mane nyiewo mo gi kinde mane iuso mo mane koro ne giuso exchange rate nopogore. Exchange rate iwacho nango ni kinde mane inyiewo mo exchange rate nen 163 shillings but kane giuse noduogo to almost 130 shillings makoro mana difference ma 30 bob already sewito to poki chako uso makoro mage kuonde ma iwacho ni lal no nowuok kendo lal moro ni neno iwacho ni nowuok ni nentiere mbugru madhi mana 10,000 gi wiye mano kethore kinde mane transport modhigo. Mar adek biwacho ni storage charge nikech port kujo nyaka be ni clearance takes time and then nentiere case moro be mano mako weche mag modhigo koro during that process mano case no nitiere bende ne gigo no bet store for long makata nyaka sani pod KNTC poko tieko chulo poko tieko chulo storage charge mane onego beni gichulo e port kucho. Adwano wetenge weche makamago kaluwore ni gazet walidho mana mapiyo piyo kapok watiego nonro mar gazet. It gazet mar 12 mano mar gazet ni mar Daily Nation kaluwore kod mano interview mano timne jagoro mongerore migawo mochung'ne tudruok kod pinje maoko mano Korir Sing'oei. Nyaka sani koro wacho ni jatend piny Kenya William Ruto nondiko barupe ne jotend pinje mag Afrika kakoro gikwayo kata kwayo jotend pinje mag Afrika osir lwedo lek mar Raila Odinga e laro koma mar bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Nyaka sani koro iwacho ni ne oketo sei mare barupe makamago mana kane gisewuoka kata ka giseduogo e pacho kae ka giwuoka e bomano mar New York. Kata kamano nitiere wach mane iwacho kae ni Sing'oei nodagi losi mano weche mag anglophone ka achiel kod francophone countries nikech nyaka sani liekore ni nitiere pogruok moro madhi mbele inyanyate kinde mag campaigns ne jogo ma ulap dhoge ndonga ne bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Nyalo bedo ni jopinje mag anglophone opogore ginyalo luto mbolo kegen jo francophone bende nyalo luto mbolo kegen gino masche moko nyalo miyo lek mar Raila rumbore piny kalure ni en bende ogomba ahinya mar mondo mi obed jakom mar riwruok pinje Afrika. Hansel do kinde samilaro kom mora mora to magi gik manormal manyaka timre especially ka in gi more than one candidate nyaka bede ni nitiere competition moro ma ng'ato nigi interest ne anglophones nigi interest magi AUC francophones nigi interest magi AUC kata kamano Song'oei bo wacho ka nango ni nitiere meeting moro mar anglo ma francophone ilungo anglo francophone meeting moro monego bed timore Nairobi kama koro mano kotimore Nairobi ka dhi miyo Raila dhi bedo kara nyisi ni Raila koro mbine dhi medore kata mana chances ne mage mag win komno dhi medore. Nyowacho ni jatend piny to seoro barupe
manyo congratulate pinje manoseyie support Raila, mamoko mapoko support Raila. Osebedo kotiyo gi opportunities mopogore opogore, makata mana meeting mane gidhi China cha ne waneno ka ne en gi bura moro gi presidents opogore opogore mane gitemo uso candidacy mar Raila ne pinjego, kendo giwacho ka ni pok gichopo kuma gidwaro, but gin around 60%, ata malo 60 mar campaign strategy mar gisekete tim gi weche mang'eny. Koro giwacho ni kinde to pod nitie ma pod gibro medo push for that. Wang'e ni February next year to chiegni okobor, nikech ang'e ni mane kama ombulu iling, mane kinde monego bed ni iling'e ombulu. Kata mana mane gidhi e unga meeting ma UN manyicho timore, be negitemo uso Raila. Ing'eni koro jatend piny Kenya ka nyaka tema matek ma Raila dhi bed jatend AUC, nikech mano bende dhi keto Kenya e level mopogore. Ok en kata mana personal interest, en political gi regional interest be. Koro Kenya dhi neno ka piny ma otelo, achiel kuom pinje motelo Africa ka, makoro level ma Kenya bro bedo treated among international communities bo bedo different. Adwa no wetenge weche makamago bende ne it gazet mar 13 kanyo jotuo bende podi medo kale midhiero mathoth kalori jotuo mago mantiere kod tuo mar nyarogno madwaro dialysis kinde ka kinde nyaka chul omenda maderom 9,500 eka giyud dialysis makamano. Kata bedo ni okumba manyien mar thieth onego bed ni chulo negi omenda makamano, to nyaka no chak tiyo mano e chak dwe ni pok osebedo ka otiyo makare. Machinglo moro nitiere it gazet mar 15 kanye madwa ni watie godo nonro mar gazet Hansel. Machinglo makamae kata nyakwara Ramogi Ajwang' manene nyalo pongo gi wiye, nikech wang'e ng'ama orwako ogudu mar kingi no gi ng'ama nitiere piny kanyo to echo od bura to chal ni weche nosekethore, od bura liel, gari osewuok kata osemuobo. Kata kamano ng'ama temo mar mondo mi gari no kik nyone, wanyalo pongo gi wiwa ni en ng'a? Mano chalo kingpin of Mitego. Neno ka Mitego ne be osekere kanyo. Weche tek midhiero kwake ka makoro od bura to nyewa neno ka od bura mano od bura ma Parliament nyewa neno ka nyose kalo impeachment neno, makoro next step en Senate, makoro tinga mokwongo ni aneno ka oket kanyo National Assembly mani kanyo ero osemuomo National Assembly osegoye piny. Koro nyaka beni tinga moro ma next nyalo bedo Senate. Koro wabro ndalo mabiro keje within 2 days onego beni speaker ma National Assembly chwalo report ne Senate, makoro after those 2 days wabro neno wakia ni tinga moro no bro nyone makoro flatene koso bro bedo nango. Koro mai mawarito mato wang'e ni en kingpin ma Murima moket kama, kata mana osimbo ne be waneno ka en godo ka ma osegore piny, but pod ok en out, poko rumo kabisa. Otemo mar mondo mi odhiri gino gi tiende mondo kik nyone, kata kamano onyalo nyone kata oyo onyalo chunge koso konyal chunge. Hansel, wachni mogik ka watieko nonro mar gazet Okinyi ma kawuono. An wachna mogik en mana kolure gi weche mag dhoudi ma Kenya ka. Gima nyalo wacho ni wasewuok mabor as a country ma over 60 years sani, kata kamano post 2007 gik moko osebedo different, makoro wan kaka jo Kenya onego wasebedo kwa temo embrace weche mag dhoudi mopogore opogore. Wasebedo kwa biro kanyakla mondo kik wadoge position mane wantiere kinde no, makoro kanyo ero ema neno ni nyaka wan jo Kenya wachungi mara, kik wakwedre wach dhoudi ni macha jaluo, macha ja Masawa, macha ja Kisia. Wan jo Kenya waduto. Got miwacho no, it belongs to Kenyans. Kata mana nam ma Lake Victoria, it belongs to Kenyans. Ok en mana ma joluo kende. Kata mana coast nam chumbi, it belongs to Kenyans. Koro ng'ato kik chung ka wacho nango temo kwedo, temo kelo pogruok e kind jopiny. Nikech kata mana muma be polo ndik nango ni dhoudi mopogore opogore duto gi pinje mopogore opogore ne bede to mache polo
ema dhoudi tene bede. Koro pinga. Erokamano Nyanselo yago kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walithne Nyakwara Ramogi Ajwang' gazet mosainya kuom ng'adi thuolo marwe morumo okinyi ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang' imbe ndagoni erokamano kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa e nonro mar gazet. Akawo mana yweyo madundo gi sani bang'e taduoko twak mokwongo e chenro mar opiny. Kik idhi mabor. Pesa yote unataka tu kwenda nayo. Hii imeenda tayari. Kuna kashaba nilikuwa nimepata mahali na ninaona nitaongeza kidogo ndio nichukue hiyo kashaba. Uchukue hiyo shamba. Hakikisha Suleiman, nisikuwe nimekuandikia hapa 1,000 na ni milioni. Hiyo iko sawa kabisa. Ndio hiyo. Hii sasa ya milionea hii inakuanga tofauti kidogo hiyo. Mimi nitaongelesha watu wa Nakuru. Hii kitu inakuwaga ya ukweli na kila mtu ajaribu. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny. Koda sigendni mayudore wendego. Wajan thum gilmoro. Okay. Den giravi. Okay. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Mama wina, hey, chalgi mama wina, gimala monya wina. Mondo miyud thuma mara wino kaka sikiza tune mari, inyalo dio star 860 star 416 ash. Ma wantiere Ramogi TV. Ramogi TV aod jatumbe duto. Ero uru kamano. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Time ya kupaka rangi imefika. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea ofa poa ya rangi za Crown kutoka Mudhokinjo. Crown Vinyl Silk lita 20 na Crown Vinyl Matte Luxury lita 4. Ukinunua kifurushi hiki kwenye Citizen Duka kwa 14,900, just imagine una save 1,250 shillings. Bonyeza tu star 487 star 5 hash na ulipie saa hii kabla bidhaa hazijaisha. Ukilipa utapata SMS ya kuconfirm, halafu uchukue package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhokinjo karibu nawe. Citizen Duka, home of discount. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Wand kinjusi nigi pesa kitimo
gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kar gi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono kawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana Ramogi TV. Nyakwara Mugia Juang dakika na parga uchiela tok sachiel marokinyi machiegni network maro mokwongo e chendo mar Rupinyo okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugia Juang okinyi makawuono wadwa twak tudore kod ogolo e apisi kata thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ka odiochieng' manyoro ne waneno kata ne waluwo achiel kachiel gigo manotimore e od bura kochakore gokinyi gimoro saa 3:30 nyaka gotieno kama koro jod bura no luto mbulu. Bang' luto mbulu no yangore kata duoko ne en ni jod bura 281 no luto mbulu ka gisiro paro mar thicho oko ya apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ka jod bura 44 emane kwedo thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Mae koro nyiso ni bura makamano kalure ni thoth ji no siro paro mar golo Gachagua ya apisi. Bura makamano koro biro bedo ka dhi nyaka e od bura mar seneta kama bende koro senators gibiro bedo ka gitwak ka gisetwak gin bende gibo bedo ka giluto mbulu mar mondo mi gires Gachagua kata oyo. Chenro makamano pod wabo medo luchopo kanye. Nyakwara Mugia Juang okinyi makawuono antiere kod okinde ariyo mobo bedo godo kod twak kotudore kod thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Wendo wa mokwongo osechopo e studio kae mano Charles Midenga okil Kamaloka. Oyawre Midenga ichiwo nade okinyi makawuono? Oyawre Joyce achiwo maber. Machiegni network. Erokamano. Nyakwara Mugia Juang wendo wa mar ariyo okil Willis Otieno bro bedo ka tudore kodwa e kinde modhi mbele kod twak maro bo bedo ka oriwore kodwa e twak kokalo e yor lony manyasani mano mar Zoom mar mondo mi en bende onyiswa ni wach mar thicho Gachagua kumo chopeni. Koro Gachagua bro dhi dala kose seche moko inyalo rese kod Senate kata doho mapachoka. Kaka pile Nyakwara Mugia Juang in bende nyalo tudri kodwa kokale namba mar ote machuok 3-6-00 mbui maro mar Facebook ibiro yudo wa Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Midenga ngwachak kodi twak okinyi makawuono Willis bo tudore kodwa e kinde modhi mbele kod twak marwa. Odiochieng' manyoro ang'eni in bende ni luwo achiel kachiel gigo manotimore e Senate.
Rigathi Gachagua nyalo wacho ni koro od bura oseng'ado mano mar thiche oko. Ng'ato nyalo penjore ni what next? Erokamano Joyce, kwa ka to koro wadhi e kumoluongo ni Senate. Ma koro dhi ng'iyo ni to weche ma iseyo godo Gachagua gichalo nade. Nitie weche monego wach ariyo. Mokwongo en ni Gachagua pok othich oko gimoluongo ni fully. Tiende ni pok obedo removed from office. Gachagua chik wacho ni sani pod onyalo mana dhi mbele bedo jalup ker nyaka chieng' Senate owach ni koro wagoli oko. Then mar ariyo kwa ka to koro wadhi e Senate to sani Gachagua ok nyal gwe tao. Ok onyal gwe tao nikech sani od bura nosewuoyo e wachno. Kata en owuon nowacho ni ok obi gwe tao, obiro kedo nyaka giko. Gimomiyo wacho mang'eny seche moko paro nyalo lokore. Dhano nyalo wacho ni koro alok paro, awach ni koro gino muoma wuogi. But sani chik ok oyiene. Koro kwadhi e Senate to chik wacho ni bang' ndalo ariyo speaker mar od bura onego bed ni chwalo wach ni e Senate kanyiso Senate gima gitimo. Masani koro iluongo ni impeachment resolution. Koro kodhi e Senate ka to Senate nigi ginyalo time diriyo. Mokwongo ni ginyalo kawo gimoluongo ni committee mag ji 11 ma adundo mabedo piny mang'iyo wechego achiel kachiel, charge ka charge. Kata ginyalo wacho ni gino wadhi e gimoluongo ni plenary. Plenary en niya jo bura te ma Senate e Senate kacha ma speaker nitiere jo bura te 47 to gi jok mogwel kata jok mobedo nominated koro dhi wuoyo kacha. Koro mano to Senate gina ma gibo ng'iyo ni standing orders gi ere kaka gidwa timo. Kata mana impeachment ma governors nitiere ma gisedhi e special committee to gintie ma gibe gisedhi e plenary. Ka kanyo koro nitiere pogruok gima notimore e National Assembly od bura to gi Senate. E National Assembly kane giseng'iyo gicha to negi pase. To nineno ka nok giwache charge by charge. Tiende nok gigo kura ni charge mokwongo gin charges 11. Nok gigo kura ni uyie gi charge mokwongo, mar ariyo, mar adek 11. Senate to koro opogore. Senate nyaka gi vote, nyaka gigo kura charge ka charge. Kendo nyaka gi prove ni charge mokwongo wacho kama. Kendo senators ka gin 11 e committee kada ji plenary kama gibogo kura ibo nyisgi ni uyie gi mokwongo uyie gi mar ariyo. To charges 11 go achiel kende oromo tero Gachagua dala. Matinde ni kantiere achiel ma ji osiro mathoth. Yes. Mano koro oromo tere dala. Koro kowulo ni 11 go te nyaka dhi mbele. Achiel kende oromo. Onyalo bedo achiel, onyalo bedo ariyo, kata onyalo bedo ariyo, kata onyalo bedo abich. Then machielo kendo ni neno ka joneno mano siro wach maseyo Gachagua e od bura nok odadhoge. Waluonge in legal balance ni cross examination. To senator nyaka dadhoge. Nitie joneno adek, wan gi Sakaja, wan gi jakom machon mar CEO machon mar KEMSA, to kendo wan gi secretary to the cabinet mosiro wach maseyo Gachagua. Gin nyaka dadhogi e Senate. They have to be cross examined gi lawyers mag Gachagua, nyaka gicham muma ma giwach ni achiel ariyo adek ema notimore. Mano neno ka pogruok mano ok otimore e od bura. To koro Senate nitiere kod thuolo maromo nade mar mondo mi koro ging'ad bura kalo ni kisewacho kanyo ni kuma koro chome ni nikech wang'e ni wantiere kod kawuono kachiel kod kiny mar mondo mi speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula o notify speaker mar Senate mano Amason Kingi ka koro ng'ise ni my resolution marwa koro wachwelo nu Senate mondo Senate koro ng'ad bura ka idha gidhi committee way kata plenary way. Thuolo gini onego bed ni kawo thuolo maromo nade mar mondo mi kata koro kochopo kuma igolo Gachagua apis kikoro neni notime yo ma ok nikar nikech adiera wanyalo wacho ni od bura ma pacho kae to sebedo ka kala gik moko nyalodia nikech odiochieng' manyoro ne waneno ka gibedo whipped jo UDA ka achiel kod jo ODM gibedo whipped gimoro chopo ga e Senate to weche lokore kalure kod kaka Senate to koro ng'ado bura margi akana wach ni Senate ema koro ting'o joma bet sober minded gino ginyal bedo whipped ma koro gisir gi mok gine ka kare kosa wach na Erokamano wach mar thuolo magin go gin ndalo 17. Ndalo 17 chalo kama. Bang' ndalo ariyo ka od bura oseng'ado ni odhi oko titere, mano ndalo ariyo osekalo. Then bang' ndalo 7 speaker ma Senate bo form that special committee ama ginyalo dhi e plenary. Mano ndalo 7 koro osekalo, mano ndalo 9. Then bang' ndalo 10 apani gina almost ndalo 19 not 17. Then bang' ndalo 10 this special committee bo bedo piny
mondo ng'ini ni koro odhi oko kodhi oko. Koro mage thuolo monego bed. Ing'eni thuolo go gintiere katiba manyaka lo. Ni neno kata mana mar od bura ne gin gi ka itable motion standing orders ma county ma National Assembly wacho ni bang' dala 7 nonego bed ni wachno osetieki. Motion nobedo table tarik 1 within 7 days mane lapse nyoro neno ka ne gitieko wachno te iye ka be public participation. Machielo kweno monego awache wach Senate ni onge public participation midhi tim kendo. Public participation nosetim e od bura. Chalo kata mana thicho governor oko kapok ji odhi e Senate to the county assembly timo public participation e county no. So that seche ma koro idhi e Senate to koro weche mag public participation onge. Koro mano kendo pogruok ma jopiny onego bed ni ng'eyo. Kamano. To koro nyaka sani adera kwa ng'iyo kata kaka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nikech wang'eyo ni motelo ne chopo mare od bura odiochieng' manyoro. Nwaneno ka bende noloso kod jo Kenya duto kokalo wang' jowi kendo notemo mar mondo mi oler kotudore kod charges kata grounds 11 ma koro idwa thiche godo ok e apisi. Odiochieng' manyoro kanochopo e od bura kata koro wanyalo wacho ni pogruok ne nitiere mana ne kinde manoloso kod jo Kenya kata noloso kod wang' jowi mopogore opogore ok nogolo evidence kata videos mopogore opogore mane waneno ka odiochieng' manyoro nogolo e lela od bura kata kowacho ni dong'ana timo mana gima boss na notimo. Kaluwore kod kuma Gachagua ochopo gi sani bende mane gima kare mano nego bed notimo ni koro temo mar mondo mi opim ni donge William Ruto notimo kama anto katimo kama ang'o momi thicha oko to William Ruto e kinde mane en jalup jatend piny Kenya onge ng'ata mano chwalo dwaro mar thiche oko e apisi. Iwacho ni ng'ato nyaka ting' msalape. Kendo ko nyalo wacho ni ka ng'ane otimo marach to koro ambe atimo kaka en. In iwuon seche ma ng'ata madonje e ofis ochamo muma kaka ng'at waluongo ni state officer. Gachagua nochamo muma owuon. Nokochamo muma gi Ruto ni koro Ruto kowacho ni Ruto timo marach to imbe nyaka otim marach. Nitie gimoro mano wacho kanyo ma be naneno ka jood bura kwero. Nowacho ni public participation ni kanitimo ni to jo Kenya nomi mana allegations e form to jo Kenya nokomigi e charge ka charge jo Kenya nokomi response mar Gachagua ni mondo ging'iane ni to mae allegation mar Gachagua to mae response mare. To ninyo ka jood bura ne wacho ni kata mna response ne no file very late kendo no file nyoro gi sijui gimo saa 10. Koro penjo maduong' ni to ere kaka no expect ni jo Kenya ne nyalo neno response mare to kata en notere mane od bura very late because adieri ne ber ka notere chon kata jood bura ne wacho ni to koro ere kaka wadhi respond mabe ne gitemo within that short time. Koro onge gimoro ni ka ng'ato otimo marach ni to ji dhite and especially naneno gino kane kara jo Kenya wacho ni kia kufa dereva kufa matatu. Mano gimok nyalo bedo nikech impeachment kitimo. Onge kaka Ruto inyalo gole kom to onge impeachment motion kuome. Gimo no bedo file nti ariyo mano bedo file. Mungatano no file gimuro ni censure motion. The Senate. Then Danson nti jaod bura moro mar jo Wiper. Be no file censure motion. Manzo. No file censure motion a Senate mar president. Censure motion no en gima waluongo ni illegal. Censure motion ok inyal file against Ker a Senate nikech inyalo mana file ki summon cabinet secretary by standing orders of Senate. Ki summon cabinet secretary to okubiro ena gimi chayo ng'ato giluongo ni wa reprimand wa admonish ni ng'ani noluong kama to nokitimo koro ene record mari makato dhi mbele tiene ni okidhi ogine okinyalo we office. Mane madhano confuse when nitiere impeachment motion against Ruto be Senate oyo. Machielo be seche ma jo Kenya ne timo public participation kare ndik mane form ne gidhi gite gino onge gimiluongo ni legal consequence case onge impeachment motion. Oparo na ndalo moko ma 2005 no wane referendum mana kalieko matin mano wadhi referendum mar katiba ne mano ne gi wako draft to gi bomas draft jo Kenya newe machungwa gi rabolo ne giwe ni kigoyo no ni to bomas draft makalo to Kilifi ok dhi to ne gi realize ni kare seche migo kura ne wako draft ne mane go ne kura not bomas draft. Koro seche mabe ni wacho public participation kae en ni time mana ne impeachment motion mano sebedo tabled e parliament mar Gachagua
not any other person. Yeah. Matina ni jogo mano siro ni gidhi kata jogo mosebedo ka wacho ni gidhi ot giduto mano gima ok nyal timre kalon ni nyaka koro pedha twak machielo kapo ni nitiere ng'at madwaro ni jatend piny Kenya William Ruto bende owuoge apisi kamano. Aya nyakwara Ramogi Ajwang' bende anyisi na bobedo kod wendo machielo mano Willis Otieno thuolo machuo kata mora mora kochakore sani insano bobedo koseriwore kodwa yawre Willis Otieno ichiew nade inyalo nyiso ni okinyi makawuono itudori kodwa ka intiere kanye okinyi makawuono to bende nyaka sani odiochieng' manyoro ne waneno ka od bura ne okalo kata ne osiro paro mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kata kamano Rigathi Gachagua wacho no bro bedo kokedo nyaka giko bende nyalo kedo nyaka giko gadiera motonya kose kumosechopo ni onge tony Willis. Ora gima to kwa kunga wacho en Rigathi Gachagua ni gratiche mar temo kako nyalo en bende mondo oresre gini. Onyalo dhi pore ni nafas e Senate odhi opim wach ne Senate kucho onyalo convince Senators 17 ni mondo ne gini ok gima longo onyalo konye kata bang' Senate kosegole onyalo temo mondo dhi e doho kaka osechako timo ose file cases e doho onyalo kendo file cases e doho bo wach ni kaka jo tiyo kode ore luwo chik makare kata kirango mokwongo gik mane wabunge moko ne wacho samane gi dwa thiche oko ni ne gi kelo gik moko mane onge motion mokwongo cha jomoko ne wacho gik mane Rigathi timo ne ka gin giwegi nitie jok moko ma wacho gik mane ok ondike motion no to mago gik mane chaka gima no inform kaka jo od bura ne dogo kura mondo ogole oko to mago gik monyalo wacho Senate kendo nyalo wacho do kapo no lawo gik mondo dhi gore do to maduong' en ni gima dhi mbele ni ok en weche mag chik en weche mag siasa maendi en siasa mar William Ruto temo manyo kako nyalo yudo legitimacy e gir jopiny koro ogolo Rigathi Gachagua oko mondo witi mondo tem lombo godo wang' jopiny ni sirikande tiyo gi luwo chik malong'o lakini maduong' en ni Rigathi Gachagua temo tiyo gi chik e goyo lweny mar siasa bende do bedi ng'ama malong'o do chako mana gi sani ochak nyisowa maler kaka William Ruto bedo ka tiyo gi piny ni marach kaka nyithindo manosenegi kanonegi kumikano gi gae kaka Dani osechikawo airport ma Kenya ng'ama ni toka Dani no kaka weche mag chief gi sha manego jopiny ni otamo gara joma manyo thieth yudo thieth malong'o en wach mane manie chief gi sha masani Kenya Kwanza omako motegno ni koro en ogo e sheria lakini lweny to ntiere siasa do bedi ng'ama malong'o dogo gi ni siasa en owuon dogo e siasa motegno mondo jopiny one ni en ang'o mosebedo katimre mbele kanyo kata wach mar public participation ni kirango mos kaka notime public participation gima Rigathi wacho en ni noter mana views mag ng'ama ne move motion to nokoter gimiluongo ni patch Rigathi Gachagua kata response mare kaluwore gi views koro yoro ka public participation ne one sided koro kapo nodhi e doho onyalo wacho wachno bende ni jogi notimo public participation nokomiyo jopiny nafas mar winjo gima anta wacho duoko na e kila kitu mane wacho against an kodi ne gibed joma longo ne giwacho gik ma ng'acho ndiko Mutusa ondiko to giketo piny gik ma Rigathi ondiko koro mano bo nyalo wacho kapo nodhi e doho ni public participation mano timni nokotime e yo malong'o to lakini maduong' mana dwa wacho en ni bunge mar Kenya gisani macha bunge motop ok nikech ogolo Rigathi en bunge motop nikech ok otine jopiny in terms of prioritization gik machando jopiny gisani gi samo wuoyni chief gi sha nitie ji mang'eny ma ok yud thieth e osiptande gi samo wuoyni jopuonjre mang'eny monego bed ni dhi e mbalariany ok odhi e sikul nikech ok nyal yudo pesa ka gitiyo gi sani ma wuoyni JSS jopuonj mag JSS mang'eny mifa ng'eny gi pok ondik gi tich malong'o pok ong'i wachgi nyithindo monego bed ni some JSS go kar gi chal ma gima koro lal kendo kethore koro king'iyo prioritization de bunge oketo priority mokwongo e ng'iyo weche ma hinyo jopiny ka gidonjo weche mar golo Rigathi to kendo ging'iyo gik midwa golo Rigathi gik midhi gole godo nikech gol tidhi gole kendo dhi nitie madongo ma Ruto osetimo malo mag Rigathi omiyo kane ji wacho ni kufa dereva kufa makanga mana sayo jo bunge ni sambu sechako gini ni grounds migolo godo Rigathi gi nitie kendo jakuo moro kende piny kae matimo malich maloka Ramago bonego rango wach mare kik rum mana ni igolo Rigathi ka to William Ruto to pod bedo mana dong' e sirikal ka sando jopiny kosebedo kosando ni ok onyiso ni mar Rigathi ni koro ng'won ne
jogi richo te jogi nyaka wit tich gi oko gite gi duto jo Kenya manyi telo manyalo tiyo ne oganda kaka oganda dwaro. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya. Bende antiere kod Charles Midenga, okil Kamaloka, wantiere kod studio Marwe County ma Nairobi kae. Iwinjo kanyo kaka Willis Oloso wacho ni bunge mar otop ni nyaka sani koro weche mago mag thicho oko ya PC jalup jatend piny Kenya gin weche mag siasa, to king'iyo grounds makamano to gin grounds motegna ahinya. Mana kaka iseng'isa ni od bura Senate koro biro bedo ka vote ground ka ground. Bendi paro ni onyalo tony kumochope ni kose weche mag siasa ema puro biro medo nyaka gore Senate kacha. Nikech adira to od bura onyalo wacho ni nen siasa gadie. Well, adamana correct gima osiepna Willis owacho ni en siasa. Ok en siasa kende. Wan siasa to gi chik. Kiseche ma jo od bura ng'iyo wechegi. Gigi nitiere katiba. Ok gin gik ma gigole yamo ni onego bed ni ng'ane dhi dala. Anineno kata ka timelines ma gitiyo godo kanyo. Gimona nyalo mana wacho en mana ni seche moko king'iyo kata gimiluongo ni numbers. Kes kineno katiba wani ne en katiba manwa kawo Amerika. To kineno kata the same provisions mag golo deputy president kata president ema nitiere katiba gi. To can you imagine ni jo Amerika sani gi almost Biden en 46th president dong after independence 1776. Onge vice president mora Amerika mosebedo impeached. Achiel kende manotemo nokwayo nobed impeached 1826 otamre. Koro mano nyisi kaka golo deputy president kata president ok en gima yot e bunge. But ging'iyo chik ma kata kadang' odhi e doho kata odhi mana ya court mowach ni odhi appeal court of appeal nyaka Supreme Court kata ma doho bong'iyo ni to be noluw chik. Ok ni be noluw siasa kaka Liz wach. Be nomiye time mokwongo ni Gachagua nomiye adequate time mar preparation case en within 7 days. Public participation notimore. Public participation kayo bende amewinjo ka Willis wacho ni Gachagua ne nitiere kod ng'ikruok kata to moro ni seche moko noko time yo makare. Mana wacho mbele ni public participation seche mane time Gachagua himself response mare notero nyoro sapa. Notero moleo. Koro eto nwa expect ni to jopiny ne bedo gi response mare karang'o. Mar ariyo, gik ma allegations gi gin public domain. Ok en gik ma wende nyim jopiny. Mar adek, seche bitimo public participation, jopiny ok tim public participation kaka jang'ad bura manyaka ng'e ni en kama ni magi allegations, magi response ni watim kamano. Gin ging'iyo ni kaka ng'at manigi mandate mar goyo kura, kaka jago kura. Gachagua bosetimo dwachwa to magi gik moko kata un usebedo kutang'e wang' jowi ka pile ka pile gin public domain. Ok adadhi nyaka konchiel ni support Gachagua kata support jok manogole oko, but awacho objectively kaka weche gi nodhi mbele ni public participation manotimore no. Kes na nyisi che mane nontiere ka ni penja ni to be onigo be ni time 47 counties. To na nyisi ni no ayie gi Gachagua. Kes Gachagua no kwayo ng'ur ni onigo be ni time 290 constituencies. Ma bene no ka nitiere women rep no dhi Kerugoya High Court mowacho ni otime e 290 constituencies. Mane gitime e 290 constituencies. Nikech ang'o? Nikech seche mitimo public participation, chik wacho ni public participation itimo gi ng'ama iluongo ni the decision maker. Ng'at madhi ng'ado burano ema timo public participation. Ema omiyo ni be ni time e 290 constituencies nikech jo od bura ema ne dhi goyo kura. Ok ni yudo ni governor kata nitiere manotimore Machakos ni Alfred Mutua the CS ni netimo public participation mana achiel kuom ng'ur mane nitiere. Koro kipacha kaka weche osedhi nyaka sani apani parliament notemo te kata mana nyoro seche mane Gachagua present ne nitie gimiluongo ni no proceed in silence. In silence means parliamentary terms and no dhi nyime ma onge point of order, onge interruption. Gachagua no wuoyo motieko kendo no nyise ni aidho nyalo wuoyo wuon ama ukinde ne mano biro. No elect ni an we awuok ka kenda wuoyo almost seche ariyo maonge ng'ama interrupt. Mamago gik makata be ka itieko to nana ko Otienda Amollo nochung' mowacho ni a point of order ukinde ne mano biro bokete record. Ne giwuoyo ma uketgi no giwuoyo but no ketgi e record ni ng'ane no biro. Koro Gachagua no mi time mondo owach response mare. And gini aneno ni en both political and legal. Parliament ne temo ng'iyo ni and then parliament by law makara mana king'iyo case mar Gideon Mbuvi Sonko mano dhi nyaka Supreme Court. Supreme Court ne wacho ni court nyalo mana interfere
Parliament nigi gima luongo ni discretion mare regulate its own procedures. Tiende ni gin ma ginyalo ng'iyo according to standing orders gi katiba ka gichwalo bura. To court nyalo mana biro ka giwacho ni violation of the constitution notimore. Gi sani pok waneno ng'ikruok moro ni sano notim mokalo kare nokomiye time prepare defense mare kare nokomiye time mar wuoyo makata seche mane gigo kura no nyise ni oyienu mundu bedi gokinde ni ama inyalo dhi oko. Do ne gi yie magidhi ne giamua magidhi makara voting notimore seche magionge. Koro onge okane ng'ikruok moro amora manotimore sama nigolo Gachagua oko. Yeah. Willis Kaduki twako kinyi makawuono iwinjo kanyo kaka Midengo loso kanyo kwacho ni nyalo bedo ne kalure kod kaka Gachagua nochwalo response ne moleo e od bura kacha. Wacho ni nochwale mana thuolo machuo kapok ochopo e nyim od bura kacha. Bende mano nyalo tweye e kinde makoro chenro mar thiche oko podi dhi mbele kendo bro bedo ka chopo e nyim Senate. Iyo ni maduong' ma Midengo wach ne jopiny en ni public participation nyaka bed gimiluongo ni qualitative gi quantitative. Ing'iyo namba umotime miyo nafas mar public participation mano quantitative. Kaso kendo ing'iyo quality ni to iye kanyo bokelie gima otegno minyalo wachi en gima inyalo wuoye mano qualitative aspect mar public participation. Koro sama ne jogi odhi 290 constituencies ne gitimo quantitative to qualitative ma chik osewacho kendo nitie doho noseng'ado bura ni sama itimo public participation nyaka irang the qualitative aspect mare en pek mane ni miyo jopiny mondo wuoye. Koro sama ikawo motion achiel ng'ama osiayo ne Gachagua ni ikawo gik mowacho emitero ne jopiny to kara kor Gachagua koni ni en duoko mare to ni kure manyiso ni kata kane bunge dwa timo public participation malong'o no ken Gachagua wacho ni aringa tero response mare onego bed ni bunge ema luongo luonge to miye nafas ni mae motion mosekeli motion ni osepitisha sama gikale ji 290 cha to wadwa timo public participation wadwaro duoko mari e kila ground ka ground mar motion ni mondo water ne jopiny bende mondo rangi gima owachi ni donjni godo gi duoko mari. Koro gima dhi ne jopiny en gima Mutuse wacho gi duoko mar Gachagua tiketo jopiny kumoro achiel mondo wuoye wach no mane public participation meeting e constituency to kinyalo wacho ni nikech nokelo duoko mare nyoro godhiambo koro en chik oko dewo ok onego bed ni chik rango kore. Chik chalo pand jakisi ong'ado mbele to ong'ado chien en msumeno ok kaber ne jachik ng'ama prosecute onego bed nyaka maber ni ng'ama donjne. Kuro Gachagua kata gi rach morach godo no ichando ka support en bende en mana dhano nyaka miye nafas ma miye fair opportunity nafas makare mondo en bende winje duoko mare manyiso ni gisani ok nyal bet ni wacho no tim public participation to duoko mar Gachagua jopiny no komi to bende ok nyalo wacho ni gigi nitie public domain. Oken ratiro mar ng'ama timo prosecution mondo wach ni gigo bung'e gi ang'eya sami se wuok ni timo public participation nikech kata motion ni bende ne ti public domain ji nong'e ang'eya nosekel motion ni bunge but sama ini wuok kaka bunge idwa dhi ir jopiny idwa ni mondo jopiny ogol pachgi e wach ni migi gimodonjne godo Gachagua ondik piny migi duoko mar Gachagua ondik piny kaso ket jopiny odhi rom kumoro kuma ji time bura no mondo giwinj gima wadonjne godo Gachagua to giwinj duoko mar Gachagua kaso jopiny bende wach ni to wanto kaka wanene gik modonjne godo gi magini kare wapitisha ogole oko kasto giwarango bende duoko mar Gachagua kelo kaendi bende wang'iyo kaka odonjne wang'iyo kaka duoko wawacho ni kaendi to angne yie koromo ok waneno ni ogole oko. Koro japiny sama owuoyo gi point kotegno ok ng'ama wuoyo kaluwore gi rumors gi nwendo. Onego bed ni japiny timo qualitative public participation motegno ma obedo informed gi gima ji ng'iyo kendo ka wacho ni kata ka ng'iyo kaka wabunge ne wuoyo kata ka Roli kane wuoyo no wuoyo ahinya e wach mar Gachagua gima ne Gachagua timo kane gidhi dala late general Ogola ni Gachagua riembo gi oko. Koro en kanya mano mako ne Gachagua ni ng'ani ok ohero joluo
ng'ani ne riembo ni nyiso Ruto mondo we romo gi joluo kane gidhi limo Gola. Manyiso ni to mano ok en ground, noko wachno. Koro Karoli eka mbunge en omako ne Gachagua wachno. Mano ber atiro mar Karoli mondo mak ne wachno. Ni ng'ani ochayo joluo, ng'ani okwero joluo. To nonego bed ni en e ground sama ne timo gini ni. King'iyo kata Sholei kane wuoyo wacho ni Gachagua noyanyo miyo moro. Ni time gala. No ok en ground. Impeachment motion. Owacho nyaka ni Gachagua wacho ni Ruto must go. Mano treason. Mago gik no gin ground. Koro ka gini kara koro chal ka gima en a moving target. Gimidonjo ni godo ok ken gima iwacho ni ma en gima osiko lokore, owilore pile. Ground ma gikelo gi grounds ma gi debate opogore. Koro miuru Gachagua bende ratiro mare. Rach kako rachno mondo gole oko, piche uru oko lakini luru gima iwacho ni grounds motegno. Ingeni kaka mana Midenga wacho ni golo oko vice president kata president ok en gima tin ahinya. Ma en gima onego bed ni gima otimo, nikech en gross misconduct, ok en misconduct, gross marach moketh kabisa. Gross misconduct nyiso ni gima otimono nonego bed ni wan gi gimoro miwacho ni Samuel omako jopiny duto. Ji chunygi omuogo gima jalup ker otimo. Gima jok ngere wacho ni national outrage. Ok en ketha moro matin moro mitimo to wacho ni othiche oko. Mano ok nyalo bedo gi sirikal. Nikech ng'ato nyalo ketho matin. Nitie ketho moko onego bed ni graduate to chopo bedo impeachment. Koro mano gi pacha aneno noko timore malong'o e wach mar Gachagua ni. Noko miye nafas madwarore mondo wuoye e wechegi. Noko lo chike. Ome wacho ni gini en siasa, gini ok en chik. Siasa odonje i gini. Koro siasa mimiyo namba maduong' maloyo chik mag Kenya. Aya, Willis, inyisa kanyo ni waneno ka screen ni ok obede yo makare. Kinyalo mana keto authoritative mar mondo mi waneni yo makare. Kata kamano penjo machielo bende en ni threshold mano mar public participation. Bende no time e yo makare adiera. Midenga ka pod warito Willis mar mondo mi olosane kamera mare yo makare. Kwang'iyo kaka no tim public participation. Bende no time e threshold makare. Nikech kwang'iyo duoko mag public participation, nitiere atamalo 69 mane osiro paro mar thiche oko e apisi. Atamalo 33 to noko siro paro makamano. Kose threshold onego bed nade? Erokamano, the threshold en mana kaka osewuoyo about qualitative gi quantitative ma Willis notemo ng'injo. Ng'eni gima timore ni nitiere sama chuok. Nikech king'iyo standing orders mag od bura. En ni koter ng'ur machalo kamano to itime bang' ndalo 7. Koro ndalo 7 chakre tarik 1 manotere. Nochwale tarik 1. To ndalo 7 ne rumo nyoro. Ok inyal expect ni timo public participation ne ng'ato ka ng'ato 290 constituencies mirom ne ng'ato ka ng'ato. Kes mano koro luwo ni quantitative ma wawuoyen. Koro gima chielo ni pok waneno ni to ei otesego gito ne gi pachgi ne wacho nango odhi kata kik odhi to reasons magi mane gigolo. Koro mano to me ni ne gitemo kes kara mana dong'e ni thuolo matin mano ok nyal time kaka jomoko wacho ni nyaka ni obed reach to every Kenya. Machielo en tie gima dhano ne penjore ni tang'o momiyo iwacho ni nitiere mibadhi to onge do gik machalo kamano. Kata EACC pok odonjone. Nitiere pogruok kidwa golo ker kara jalupne to gi governor to kidwa timo giluone the exercise right of recall mar mbunge. Obunge kano loso chigi mana matin ka ng'iko mona isi ga pogruok nitie. Yani king'iyo section 45 of the Elections Act, right of recall ni kidwa golo mbunge en tich matek moloyo kara mana president. Nikech na machielo bedo ga tamalo 30 constituency. Titime bang' higni 2 kose yier. Mar president kara deputy nyalo time anytime kara mar governor. Machielo kendo ni a grounds mar golo mbunge en ni nitie gimoluongo ni after due process of the law. Tiene ne kidwa golo jaod bura kara ne nigi madhe nosebedo ni osechwale do moyale mowachi ne nigi keth kokinyalo gole. To mar en mana gimoluongo ni serious belief ni otimo oketho chik a national kata mana international law. Kata gross violation kata gross misconduct. Okoulo ni mondo thich deputy president kata president oko ni nyaka gigi osebedo ni otim gi do moyud gi an gi ketho. If there is serious belief tinyalo dhi inyalo kelo that petition.
Koro mano is a very very big distinction moni wenwangio between deputy president to gi mbunge. Then gimocha ko ngwangene ma en gima wendo kabisa. This is the first time a constitution from 2010 nyaka sani wan gi ndala igna paga ngwen. Ma e mokwongo mar thicho jalup ker oko. Koro nitiere gik mawendo ma pod dhano pod lan kara mana jo od bura seche mano bedo table motion. Neno ka speaker no dhi mo consult koko duogo gi directions ni otimo kama kes mokwongo ni penjore niya kara mana threshold mar members of parliament. Seche mwang'iyo threshold ne wang'iyo ni members jo od bura te koso mana jo od bura manitie nikech nitiere jo od bura 4 maonge. Wan gi Mbadi manogwel nominated MP kanyo ntiere. Opio Wandai be nogwel onge. Nitiere od bura 2 achiel no negi ta achiel Supreme Court no declare masani ok nyal. To no ka Wetangula no wacho ni en katiba wacho ni all. Koro tiene ni oriwo jite manitie bed ni jogo onge kata nitie kwan jo od bura duto. Koro nitiere achiel 2 3 mano ningo mane wang'iyo because en gima wendo irwa. Well nitiere chik but en gima longo ni precedent setting. Makata ka moro chako timore kendo ni jalup ker moro thicho oko to koro wan gi president kaka onego bed ni watimo. Adwana ka yoyo mokwongo e twak mar wechendo mar opinyo kinyi makawuono nyakwara Mugia Jwanga med chwalo ote magi kata penjo moramora kata paro moramora kotudore kod wach golo e apisi jalup jatend piny Kenya. Ote makamago abobedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa kikidhi mabor. Unajua saa hii unaweza pata shopping ya kungarisha nyumba mwezi mzima na only 1,371 shillings. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package na inatoka Quickmart. Bidco cream bar soap 1 kg, 233 down to 165. Sunlight powder detergent yellow 1 kg, 360 down to 279. The Bar Herbal toothpaste charcoal 140 grams, 400 down to 289. Quick Choice premium tissue 10 pack, 500 down to 399. Dettol soap original 175 grams, 300 down to 199. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package kutumia Citizen Duka utalipa 1,371, meaning utasave 472 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na enjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso dwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ni manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. Runway iko so clear. Mapilots wanaendelea kuhit high multipliers na kujiomosha na shabiki ya Vieta. Victoria Mwangi, I'm a home baker.
from Buruburu. I played the aviator and I hit the highest multiplier. So I've tasted the win on Shabiki, and I'm definitely going to play some more because now I'm aiming for the millions. Jiomotion na Shabiki Aviator. Hit the highest multiplier. Shinda 50k kila siku na 350k kila wiki. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi primary school. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwara Mugejong wadhi mbele kod twak marwa kutudore kod golo ya PC jalup jatend piny Kenya Mano Rigathi Gachagua. Kapo ni kitudri kod wagi sani antiere kod wela ariyo Charles Midenga okil Kamaloka kaachiel kod Willis Otieno matudore kodwa e yor Zoom. Bende ntiere mane boma ma Nairobi kae kata kamano nok onyalo chopo studio. Watu wako tudore kod golo ya PC jalup jatend piny Kenya. Ote magi abobedo kasomo e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kata kamano Willis ka wadhi mbele kod twak marwa nyaka sani ne waneno ka e od bura kacha ikinde mane iluto ombulu mano mar golo ya PC jalup jatend piny Kenya ni luto mana ombulu mano ka okale yor yes kata e yor no. To kata kamano wang'e ni e Senate kacha kata wanyalo wacho ni ma general e Senate kacha ema koro waneno ka ibo bed ka itime e ground ka ground. Matina ni Senate kende monego bed ni ilute ombulu ground ka ground king'iyo grounds 11 go duto ma odonjne godo Gachagua. Kose wach makama bende onego kete od bura kone mondo ka itimo chenro mar thicho ng'ate ya PC titime e yo ma ong'i gigo duto ma ok ni ng'ata kata jite koro yiere ya ni yes wayie kata no wadagi. Ing'eyo ni e od bura mapiny gima gitimo en gi vote on motion mar impeachment mondo gi recommend instruments of impeachment or Senate. Gino ok en a trial chamber. Gino ok onego ni giwacho ni giwinjo case. Gin girango mana ni motion ni mar golo bwana ni bonego okadhi. Koro gin ne gigo kura e motion ok gigo kura e allegations mana nitie motion. Bagino wacho ni motion ni kare onego kadhi to gitere koro malo kucha. Makata king'iyo chik malong'o kuma Gachagua onego bed ni timo defense mare maduong' en Senate nikech Senate koro timore ka iluongo ni trial chamber. Gine ma koro gidhi winjo case no kachiel kachiel. Koro omiyo wacho ni kata od bura mapiny ni kane pok gichopo kuma gidwa winje case malong'o nonego bed ni gikwongo giwinjo ni Gachagua to wache ang'o to jopiny wache ang'o e allegations moket ne Gachagua gi. Mano ok notimore. Koro Senate ma obedo gi nafas mar winjo gini malong'o kaluwore ga bed ni itime. To an nawacho ni gini ok en chik, gini en siasa. Magara kapo ni gimedo wache siasa chike manade, chik ma giluwo malich to onge. En siasa emitimo kaendi ema ni chik emotemo wacho ni time uru kamaendi samugo siasa no. Maduong' ahinya en siasa to ok en chik. Kata kamano nini neno chalo bedo kod gwenyruok moro matin kendo Willis inyalo malose kapok waduogo iri mar mondo mi wabed kod tudruok e yo makare. Kata kamano kwang'iyo weche mane Gachagua wacho adiera nyaka sani grounds mago ma isire goda 11 notemo mar mondo mi oler weche kuma no yude mwandu mopogore opogore wacho ni an mwandu makamago no kayude yor mibadhi nitiere wadwa moro mane owenwa mwandu makamago. Kata kamano anu kwadong mana kod thuolo matin kende twatieko twak mar okinyi makawuono Midenga. Kata kamano wantiere kod nitiere weche moko mane Gachagua wacho dichieng' manyoro weche ma utudore kod weche go magadani weche go maga Social Health Authority weche go mag abductions mabende wanyalo wacho ni mago gin moko kuom gigo moseneno ka ok timre makare pacho kae.
Jalup Jatend Piny Kenya Rigathi Gachagua in the second in command e pacho kae. Ng'at ma kamano ka wacho gik ma kamano keto kaka piny Kenya yo machalo nade. Nyalo bedo ni ogolo siri manitiere sirikal koro nyiso jopiny kaluwore ni mage weche moparo nyalo save koseng'. Mokwongo ni mano ok en paro maber kane japiny nyalo wacho kamano. Nitie gimoro ni oath of secrecy. Seche ma idonje ichamo muma. Ok en ne deputy president kende kata mana president kende. Ng'ata ng'ata matiyo ne sirikal. Obed ng'at ma piny mogik nyaka malo. Mago weche maleng' ma ok onego bed ni owacho. Gachagua kane oneno ni nitiere weche motimore mag mibadhi ma en gi evidence. Gima no onyalo timo ni onyalo dhi DCI to dhi owacho report ni gino timore kama an gi evidence. To mondo jogo tim gimo ni investigation. Ok onyalo wacho gigo ni in response. Tene ni mano temo wacho ni arach to jomoko be rach. Ok wadhi kamano. Mar ariyo en ni sani kuma owuoyo kod ni ok onyal dhi matut e weche mag gik miseyo godo Gachagua nikech Senate has already seized of the matter. Gin gi wachno. Koro ok wanyal nono matut. Onego bed wawene Senate mondo ng'i allegations go achiel kachiel mondo koro kik undermine process madhi e Senate. Ka gisetieko koko nyalo biro to wacho ni to mokwongo ni charge mokwongo nonyisi Gachagua nowacho notimo kama to en owacho kama to an kipacha aneno ni kama, but for now wawene Senate. Machielo mane Willis wacho ni nitiere grounds mane onge motion kanyo ni to jod bura pod no wuoye. Mano ok en gima dieri. Gima joka ne wuoye ne gin ranyisi. Iwinjo ka ng'ato wacho ni Kia Karolo Mondi wacho ni noriembe wach mar CDF Ogola the late. Mago mana koro ranyisi mar wacho ni ng'at mok dwar ji kara mana Sholei ne wuoye. Gima ne ginyalo wacho ni kane koro gidhi e Senate to giprove charge ka charge ni to yudo ni charge no onge kanyo namba 1 kara namba 11 to bedo sneaked. Mane mo nyalo yie ni it is not part of the grounds. Koro kaka wantiere sani to ma en ng'ata majatelo ni gimiwacho onego bed ni rewo dhano. Seche miwacho ni wach mar Adani kata weche mang'eny kata mana okumba mag thieth gik machalo kamano. Mane ng'e ni chalo ng'at ma incite jopiny. Temini temo set jopiny against the government ma intiere. Ma mano be should be another thing monego bed ni ng'iyo matut. Koro ok en gima kare. Wang'eyo ni sani piny tek. Wang'eyo ni Adani nitie nyaka wach mane court kik wadhi matut ahinya. Wang'eyo ni weche kata mana okumba ma thieth ji nigi tabu kendo wapenjore ni to okumba mar thieth nobiro 98. Kibaki noyude to weye, Uhuru oyude to weye. Ang'o omiyo sani koro oda chenje makata sani dhano hinyore. Koro mago gik moko nyal nywande impeachment. Wadil gi gimoro achiel kachiel mondo kik watim gik mononwa cloud impeachment. Mano wadhi lose relevance. Kwa wacho wach Adani to wacho wach Adani kaka entiere. Kwa wacho wach mar okumba mar thieth wacho okumba mar thieth. Kwa wacho weche mag cost of living moidho kata mana weche mag osuru kata weche mag mibadhi. Mago nyalo bedo gi session mar wawegi. To ok wanyal nywandogi mondo wawacho ni nikech ng'in allegations manitiere mag tie gik molo nyane economic crimes mana wacho kae wik mokalo. Mago gik ma very serious monego bed ni ng'iyo ko yud ni indeed weche go timore. Koro kik wanywand gik moro amora ni koro ni ka en impeachment to koro wacho weche mag Adani. Ka en impeachment to koro wacho kama. Seche gi samo wuoye kodi ni gima duong' ka en wach mar impeachment motion. To kata mana weche mowacho be wantiere gi duole mopogore mane giteko gi katiba mar ng'iyo. Mabe ok gikoro ni gigo chung'. Seche mowuoyo kod wach mar Adani be stop gi court. Koro ok ni koro chung' ni koro kanyo hinyore koro waketo mbele apana. Gigo duol ka duol nitiere kata mana wach mar okumba mar thieth. Dong do ochunge. Koro tiene ni ochunge wanyalo dhi mbele gik mo. Onge ni koro service delivery ochung' nikech koro wang'iyo wach mar impeachment. Yeah. Adwa nasoma ne moko kuom ote maneno ka joneno magwa chwalonwa okinyi makawuono. Kevin Abongo wacho ni oyawre uru jopiny. Apenjo ni kapo ni Gachagua owit oko. Sirikal donge koro odhi golo siri kaka Ruto nokawo loch. Victor Juma bende wacho na penjo ni gik mane accuse go Gachagua bende gin gik malong'o adiera nikech jobunge ok nyal jadiliana gik makonyo raia ma obed successful. Imagine kaka hospital, insurance cover, NSSF, salary, kachiel wacho ni podi nitie
joma ichulo 100,000 Ruto be onego resign. Mano pach Victor Juma. Ka bende Calvins Opinya bende wacho na penjo ni ka Senate ogoyo kura, for example ni 20 senators ogoyo yes then 15 ogoyo no, kasto modong abstain kanyo. Wacho ni kanyo dhi chalo nade nikech na winjo ni nyaka senators 45 go yes koka othiche oko. Penjo makamana chwal ni Willis kapo dintiere kodwa e twak okinyi makawuono kapo kasomo moko kuom ote ma joneno magwa medo chwalonwa. Maduong' en ni Senate mondo gol Gachagua oko, jo Senate bende dhi go kura 2/3 manyaka gibed senators 32. Mane kinyalo wach ni out of 47 joma nominated ka, mine mobedo nominated ka gin ok gigo kura, nikech kura igoyo kiluwo gimiluongo ni county delegation kaluwore mana gi 47 counties man godo gi senators ma kuondego ema dhi go kura. Kasto mar ariyo madwa wacho en niya, ng'iyo ni gima itimo sani ni gima duong' e Kenya ka en gima ni the best interest mar japiny, ber mar japiny eming'iyo. Koro ok inyal wacho ni wang'iyo Gachagua to ok wadwa ng'iyo gik manyo japiny, nikech kata golo Gachagua ni onego bed ni gole in the best interest mar japiny. To kendo gimidenga wacho ni Official Secrets Act. Official Secrets Act ok apply sama gik miwacho en gima otimore gi kaka wacho kuo wach mar timo uhalifu. Onge Official Secrets Act. Mako wacho ni nitiere mibadhi moro matimore Adani. Nitiere wach moro matimore abductions, gi false disappearances, nek mag ji gi mako ojende matindo gi. Mako gik minya wacho ni Official Secrets Act. Sirikal ok onego bed ni pondo koluwore ni koro giketho chik. Official Secrets Act nok en mar miyo joma tiyo sirikal nafas mar ketho chik to penjgi. Koro Gachagua bende ni mana gi ratiro mare mar wacho ni nitie gik moko matimore kaendi mahinyo jopiny, nikech gima wamanyo en ber mar japiny. To ka nitie gima hinyo japiny sama idwa golani, to an awacho ni nitie gimoro kendo mar japiny ma kaendi ni mabonego rangie. Koro mano ratiro mare, onge gimo ketho ni Official Secrets Act. En mana kele lela. Koro tich ne jobunge mondo bende gi chir ma gitimo godo golo Gachagua ni giluong kendo koro inquiry moro kendo gibi gi namba ma gin godo no mondo girang gik ma Gachagua wacho gi. Gik ma jopiny osebedo ka wacho ga pile gi. Gachagua bok wach gi ne ati ber ne ni omanyo jopiny. En owacho gi mana nikech sani kori gole. Chon kane gigi timre Gachagua no mor ga mora. Ni pok owuoyega. Lakini tek no wache kamano to kele mbele bunge. Koro jobunge nyaka ng'i ni to kara gima sama ogolo Gachagua ni to gigi bende biro nyaka warang gigi. To man katie ka wacho ni jobunge no nego bed ni wuoyo mana e wach mokelne Gachagua no. Nikech mane gima ne ntiere mbele bunge. Koro gik mabathe ma giwacho ni noriemba kogola noluoga kani miyo moro gi nying mok kare no wacho Gachagua no wacho ni Ruto must go, koro mano treason. Mago gin wach makata ka ng'ano bed ni temo wacho to iweya oko mondi. To mago ne timore nikech kaka wache ni no ken wach mar sheria madhi mbele kacha. Ne en siasa. Bunge en kichinjio. Koro Gachagua nyoro ene mane wi ng'ute okete bao. Koro jobunge ne ng'ole. Koro ok odewo gima nodhi wacho. Shida maduong' en noparo ni kacha nitie kar sheria. Ni kanyo nyalo luwe sheria edhi luweche mag rule of law kaka wang'eye gani. Macha onge kanyo. Kacha en ni ng'ut Gachagua ni bao wang'ade uru oko wawiche oko. Nikech kadino bed ni wach mar sheria. Gik mwinjo kowacho gi ber mar jopiny ma kosa chal gima bende more ni dine jobunge okawo gi ni kara nitie jakumur maduong' e ot kae wadhi wamany jakuogni mondo be wakele kae ni mondo wagole oko. To mano gima jobunge ok odich godo. Koro an aneno ni gini ne en siasa. Gachagua wuok nikech Ruto ok dware to wuoga Ruto bende timo madongo makade bed ni en ber mar japiny maluwo jobunge sani no bed gitiyo gi Gachagua ni to gidonje mar Ruto bende gichako kinya gole oko nikech jopiny ok nyal dak kaka sani jodak ni. Ruto ketho Kenya kaendi to jobunge olinga linga. En mani jobunge go bende nwasewito gi oko. Tarik 25 jobunge nobedo cancelled. Ok gi represent dwar mar japiny gi ber mar japiny ma japiny manyoni. Erokamano. Willis kapod antiere kuomi nikech waneno ka weche mag mibadhi gin achiel kuom gigo maniseyo godo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ni nitiere mwandu mane oyudo kuom thuolo matin to osebedo mane telo kuom higni 2 kende. Kata kamano nolero ni mwandu makamago oyo kayudogi kane telo mago mwandu mane owadwa ema owena. Kata kamano wechego mag mibadhi doho emonego bed ni ng'ado buch mibadhi kose parliament emonego bed ni ng'iyo wechego mag mibadhi nikech mana achiel kuom gigo mane omiyo othich oko e apisi kata othich oko Rigathi Gachagua.
mibadhi doho kose parliament emonego bed ni ng'iyo ground mar mibadhi no to an kana nene ground no konego bed ni dhi mbele bunge nikech mondo yud ni ng'ato timo ketho mar chik e weyo mar mibadhi nyaka itim gimiluongo ni due process nyaka ing'i kipenge 50 mar katiba mawacho ni kila ng'ata ikawo ni innocent nyaka proven otherwise. Koro wach mar mibadhi bunge ok nyal bet piny bayal wach mar mibadhi mar Gachagua bagole godo oko. Mano ground mano ok onego bed ginyalo tiyo godo. Ne ginyalo tiyo gi ground mar gross misconduct. Ground mar mibadhi ni onya mana tiyo ka ng'ato nosemaki botere doho boyudo conviction. Koro mane ka bunge nyalo wacho ni koro nikech iseyudo bedo convicted mondo bet piny mondo wagoli oko e ground mar ketho mar bedo gi ng'ama otimo weche mag mibadhi. To bunge kende owuon kata Midenga wacho kae maber ni ndalo mane gin go ndalo 7 ok inyal timo fair hearing, ok inyal timo fair trial gi ndalo 7 no e wach mar mibadhi bitieki nikech nyaka iluong witnesses, nyaka imbo luong witnesses mage ba ubed piny burang gino e kukal wachno. Ground mar mibadhi en ground minyalo gatigo ka ng'ato noseter through due process mar chik nikech katiba wacho ni nitie gimiluongo ni presumption of innocent. Ikawo ni ok ketho nyaka ibed proved ni ketho. Kosetim mano eka bunge nyalo bet piny dosetieko pare otimo conviction eka bunge nyalo bet piny to wacho ni wanya tiyo gi ground ni mar golo ng'ato to gisando ne gikete kanyo manyiso ni kata process mane gitiyo godo no mondo iwach ni ng'ato jamibadhi ng'ato kawo mwandu mang'eny obedo loso mwandu mang'eny mopogore kaka pesa michule ok unyal timo gine bunge butieki. Mano ground man gi pacha ok ane ka nyalo dhi mbele kata kapo ni wach no dhi doho Doho bro wacho ni mae to ground man ok nyal dhi godo mbele picho Gachagua oko. Fred Osuri kantiere Dandora Phase 2 ng'isa ka eneo yawre Joyce Mos ne okil e studio. Ong'isa ni penj na okil ni kapo ni Rigathi otony e Senate to be od bura nyalo thiche kendo bang' thuolo marom nade to kaluwore kaka ker oling' jogi dhi tiyo nade. Erokamano mano penjo maleo kabisa keso paro no gik mano kwasewacho. Seche ma motion odhi through mobedo past motieki it is spent and tiene ne oseyale koro ginyalo mana biro gi mana very fresh allegations ok mano oseyal mowach ni onge gi keth ma gima notimore ndalo mane Wambora ne en governor ma the same allegations ma en Supreme Court mane okwoe modhi e 2 terms. Koro wan gi standing orders ma ng'iyo chike kaka muda maromo nade minyalo duoki. Muda no ne nyalo mana apply kana en gimo bedo withdrawn to gi iluongo ni gi the special determination ma the speaker kata mana request or discretion ma speaker ema ne nyalo duonge to mostly obedo kata mana 3 or 6 months or thereabouts. But magi mosebedo past koro oginyal duogo gi the same allegations. Machielo en no penyo ni to ginyalo tiyo nade ni kokwo. Kaluwore ni jatend piny adira ling pok oloso ewi wachni. Bochuno gini giti because katiba masane wacho ni jatend piny ok nyal gwe oko jalopne kaka mane chon chande. Koro katoero kato koero en deputy president mano kotimore ni kodhi mogika ngado mana duoko wach mane Willis wacho to be na se wache ga mokwongo king'iyo grounds mag impeachment mag jatend piny to gi jalopne to gi governor to gi mbunge gi pogore mabe na lero ni gimo wacho ne gimilongo ni the due process ni after conviction mano wabunge mano kete margi a right of recall under section 45 of the Elections Act mana wacho cha tene wabunge wacho ni mondo golgi do nyaka wacho ne gi koso mar president deputy ne to gi governor onge wach mar the due process en gimolo ni serious belief kan itiere serious belief kata mana mar governor seche ma governors oyude gi mibadhi onge chema ni sewinjo ni governor oyude gi mibadhi ni koro otere do monde ni senate ok nyal yalo weche mag allegations mag mibadhi mano I think en misdirection ka wang'iyo gimilo ni serious belief parliament ne gira tero mare kan itiere serious belief ni otimo weche mag mibadhi parliament ne gira tero mar ng'iyo gigo mar pass that impeachment motion. Yeah, wach ni mogik Midenga kwa tieko. Wach man mogik en ni waketo wang'wa wang'iyo ni tang'o mabodhi mbele wan kaka okinde wang'iyo mani the due process case wang'iyo ni seche mokel ng'ato ok wanyal angi ang'aya ni in ok wang'i those gik molungo ni tenori kama kata kama koro seche mowacho ma ok watenore kara ni wan Gachagua kara ni wan Ruto kara wan Japana but mogik doho nigi
Gimoluongo ni a very very big problem after impeachment mar Gachagua. Jo piny onge gi trust ne not do sorry od bura. Jo piny onge gi trust ne members of parliament. Kendo giparo ni ma nitiere lwedo mochwale. Akwayo ni do after this every member of parliament or interrogate conscience mare ni to mondo get public trust and confidence in parliament mondo ka gimoro tim to gineno ni pacho nitie. Kesa here in terms of gimoluongo ni representative mandate ka gini ai pach jo piny kes jo piny mosero gi kujo chonde to seche moko yudo ni jo od bura gibedo whipped gi respective parties koro od bura oningo bed ni tiyo makare mondo ginene pach jo piny kes dipenjo kara ni wach mar mogik en mar Mithiga Lunturi dhano ne wacho ni to Mithiga Lunturi mane bedo impeached ang'o momiyo nokuoto weche mag fertilizer koro mano en gima duong' ma od bura oningo bed ni timo moving forward mondo gibed ni nitie public confidence kara mana finance bill neno kaka notimore koro mano wach mogik. Willis Otieno wach ni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono kotudore kod golo Gachagua e apisi mana mapiyo piyo. Maduong' en ni gimono obedo warango ga maduong' en ber mar japiny. Gimoro amora mitimo ne obedo penjo to en ber mar japiny. Koro ako chake ni gificho Gachagua oko iko chung ni koro jopiny dhi yudo lokruok e ngimagi. Pod wach mar SHA gi SHIF inyo japiny. Wach mar Adani pod inyo japiny. Wach mar state capture gi waindi matimore sani Kenya kaindi inyo japiny. Wach mar jo JSS jopuonj ka pod inyo japiny. Koro wakwayo ni mondo jo mantiere od burago gi chier ma igolo koro Gachagua ni gichom chierno gigolo godo Ruto bende nyaka dhi kosi gori gi Ruto to gin bende giwegi waro penjo gi to be ori represent jo piny adier useuru be koro nyaka obed nodhi gima duong' ma imanye Kenya kaindi en ber mar japiny. Erokamano ahinya wakili Willis Otieno kaachiel kod in wakili Charles Midenga kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ubi watwag kotudore kod golo Gachagua e apis. Nyakwara Mugia Jwang' ma en twak ma podi wamedo luonu in kaka Nyakwara Mugia Jwang' twak ma kamae bende biro bedo ka dhi e Senate warito mar neno kaka senators biro bedo ka goyo ombulu kata biro bedo ka twak kotudore kod thicho oko jalup jatend piny Kenya Mano Rigathi Gachagua. Weche ma kamago nyalo bedo kod geno ni biro bedo ka ineno kuku kaachiel kod tiengi mana e Ramogi TV kae. Yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani chenro mabiro bang' mae en tedo gi chiemo gi jai lieta kik idhi mabor. Tugo koro eka iye ochacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye waketie pilo wacha. Ni ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit ne nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero joma hero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. Maduong' maseneno chweko kao saa mang'eny to ka biye gi lweta inwang' ka ng'eny mo dong' opoke ka. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kick by.
tich abich kochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo pay design wakare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod P. Yawanya wauntie kikubed mabor ya krom gajen kech kai e kumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this. Okange gimoro dawinjo. Romani ninja the entertainer wajon maintain your position. Idi yuda kanyo kika fire gudi local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sangweno tieno.